besides them supporting us out there, we feel that the expertise can be useful here in Parliament. What else are we going to discuss? So we have said that we do not want meetings. Na korom gajwang dakika na boro toksa pagari marukinyi machiegni main weche manyien nyinga Sharon Ngao. Jod bura mosebedo kasiro manen jalub jatend piny Rigathi Gachagua medo yudore kama tek ka koro lokruok e kamiti mago magod bura medo kwethogi oko e lemo mane gimako. E lokruok ma itimo ne kamiti magod bura mamalo yangore ni duond buche mag Azimio oyudo lemo madito mana kaka od bura mano mar Senate. Jafwambo marwa mar siasa Chris Awino ni kod ler mar wachno. Duond bura mar ODM kod riwruok mar Azimio dhi nyime kod yudo keyo mabup e komitis mag od bura mamalo ka achiel kod Senate. E lokruok manyien e komiti mag od bura, Azimio dhi kawo kendo telo ne komiti mopugno mag od bura mamalo ka achiel kod Senate. Under the broad-based arrangement, we have new political friends who now support us. They have brought in their expertise and ideas on how to make Kenya a greater republic. So apart from them supporting us, besides them supporting us out there, we feel that the expertise can be useful here in Parliament. And that's why we sat down, we had a conversation, and we have said it will be useful for them to chair and lead some of these committees. E od bura mamalo, jalekweth jod bura manok Milly Odhiambo oyango ne Ramogi TV ni Azimio dhi yudo kombe abich makorgi opugno ma osebedo ka otelne kod Kenya Kwanza. Weche mag Milly Odhiambo oselwedo kod jalekweth jod bura manok e Senate, Senator Stewart Mazayo, kod jalekweth jod bura mathoth e Senate, Senator Arod Cheriot. Tumesema katika hizi kamati wale watakaochaguliwa kama wenyekiti watakuwa ni maseneta kutoka mlingo wa Azimio. Kwa hiyo nafikiria ni njia nzuri ikiwa bunge litakuwa linaweza kuwa na masikizano ya vile wanaweza kufanya kazi. We quite a number, transport, for example, I think trade, energy, education, and there's one other one, lands, you know, and natural resources. So 5 committees, it's a good opportunity for colleagues also to get the opportunity to lead a committee. Moko kuom komiti mopugno masani dhi bedo e bwo Azimio en komiti mar od bura mochung'ne loso budget, komiti mosebedo ka itayo kod jaod bura ma Kiharu, Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro dhi wito lemo manigi teko kaluwore gi mano ma iparo ni chung' mare mawethweth e weche mag siasa mag masawa, to ahinya rem mare mar goyo ombulu e kinde thicho oko jalub jatend piny machon Rigathi Gachagua. So if you're out there disagreeing with us and saying that you don't think that the decisions and the positions we've taken on certain matters sit right with you, then there is no use for you to continue chairing committees that will be processing the same business. That's why we have relieved of duties certain members who no longer share in the Kenya Kwanza dreams and the bottom-up economic transformation agenda. Mopogore kod komiti mar loso budget, Azimio bende nigi geno mar dhi telo ne komiti mar jotich, komiti mar weche mag thieth, ka achiel kod weche mag ohala. Okang' mar miyo Azimio komiti moting'o mo nenore ka yo mar hombo jo od bura mag Azimio bang' riwruok mar Kenya Kwanza ramone ginie kweth mathoth e od bura juma mokalo. E od bura mar Senate, duond bura mar ODM oyudo loch maduong' bang' kawo komiti madongo mane omak kod osiepe jalub jatend piny machon Rigathi Gachagua. Tukaweza kuchukua kamati 5: kamati ya ardhi, kamati ya elimu, mawasiliano, transport, uchukuzi. E lokruok makamago, Senator ma Migori Eddie Okech dhi telo ne komiti mar weche mag wuoth, e kinde ma Senator ma Siaya Dr. Oburu Oginga to dhi telo ne komiti mar teko. Komiti mar lope dhi bedo e bwo Senator ma Mombasa Mohamed Faki, komiti mar somo idhi telne kod Betty Montet, e kinde ma Senator ma Kwale Issa Boy
ema koro dhi kawo komiti mar ohala. These are things that happened. When I was here last term, when we disagreed with President President Uhuru, we were sent to other committees, where it was felt that perhaps would be useful there. Some were told go to catering, others were told go to this other one, Maromo komitis 18 mag od bura igeno chuogo manyien e kor jumani madhi nyime kod tayo chenro mag od bura. Gin lokruok ma igeno ni dhi medo sukari e hera manyien e kind Azimio kod Kenya Kwanza bang' ogaye machon mar Azimio Raila Odinga rem kawo kom mar AUC kaachiel kod kweth mar Kenya Kwanza ramo ni gini kweth jood bura mathoth e od bura e juma mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Bunge Tower, Nairobi. Kopogore gi mano, kamiti mano mar chike od bura mano mong'ere kaka JLAC oyango ni twak mar lipot mar NADCO en gima osemul motegno kendo ichano pedhi e od bura mondo ketie tim moko kuom fuoni mage mane pok otieki. Magi timore ka mbaka mar keto tim lipodno koro medore kendo nyalo nyuolo weche mathoth. Mano moting'o chuogo apisi, mano mar Prime Minister, mano kopogore gi manya Nyakwar Mgajwang' ma bende biro bedo ka miye teko. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kaluwore kod duoko mar yiero mar AU manyodhi ataro kod dwach ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto, johera mag koro chiro mbaka mar keto e tim lipot mar NADCO kod kukune. Maling'ling mowuok e komiti mar JLAC mochwe kom kod George Mrogara lero ni gisebedo kod twak matut e kendo giloso lipot michan twagie od bura madhi chiwo thuolo mar kalo moko kuom fuoni mag lipot mayande pok okalie kod od bura. Kaluwore kod dwaro mar keto e tim lipodno, moko kuom senators wacho ni giikore mokalo kaluwore ni lipodno ne ochake kod jatend piny William Ruto to kod ogai mar ODM Raila Odinga. Gima ber ni background mar NADCO en gima no negotiated ma baba gi William Ruto ema nokele kane gidwa kelo go kwe e Kenya ka. Koro miyo ji ariyogo kane okelo gino to gikelonwa ang'o ma ditame mondo timre. NADCO ne en gima nosekale chon ma kaka nokale kaka odhi kalo chato nitiere gima no pieces of legislation mano biro laws mano biro kata bills mano wuok e NADCO mamago ng'eny gi nosekalo e bunge ma warito mondo gikale bunge mar ariyo National Assembly kech moko no wachako gi National Assembly moko no chako Senate. Kata kamano moko kuom gitoko ni Odinga ok nyal yie bedo e lemo mar sirikal omiyo jok madwaro mondo chuoga pisi mar Prime Minister man kod teko to kod kweth maketo sirikal tesre ok wach pach Raila. Mano pach jo Kenya Kwanza. Jakom Raila Amolo Odinga en ng'ano endo ma ka en Kenya ka endi to nitie tije mang'eny ma jakom nyalo timo. Prime Minister onge ng'ama osewuoye kata jakom pok owuoye wach ma Prime Minister. Gima ng'eyo gi jakom sani endi en ni jakom koduogo ka Nyasaye omiye teko gi jing'o to pache duto te nitiere tego chama mar ODM. Ilieko ni koponi lipodno mar NADCO dhi nyime nyako kal kuom japiny e yor paro mar ombulu ka penjo eni to bende pesa nitiere mar timo mano. Osebedo discuss e National Assembly mokale, osebedo discuss e Senate mokale, ma principally en gima ne waseyiere. Omiyo ka koro kele at another level mondo bed implemented. Kenya ka is beyond one community. Kenya ka is beyond one person. Kenya is for all of us. Omiyo kukele wakale like yesterday kendo waikore mar tim. Agengo machielo en onge mar duol mar IBC kod commissioners manyalo tayo chenro mar lokruoge mamulo katiba. Ng'eny jok dwa kamano, ng'eny NADCO report machalo kaka IBC gin routine bills ma ok nyalo mondo dhi kuom jopiny. Unless nitie moko mantie loko katiba ema nyalo miyo odogi jopiny. Ka onge mar katiba to ng'eny gin routine bills ma nyaka tim mondo mi kuom ranyisi ka IBC naka kro IBC dhi mbele nikech mago nyaka kal mondo dhi mbele. Baba gi William Ruto ema nobedo piny mokele omiyo sama gin behind NADCO to odhi mna mbele to sani dong IBC dhi mbele. Bende ka ng'iyo to AUC activities ema nomiyo gik moko
bet kodhi mos, but ineno ka president nyocha oseyiero the panel mayiero commissioners. Gimodong en ni mondo giket the commission in place. Koseket the commission in place, to an wadhi mbele. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoromgo jwang' riwruoge makedo ne ratich oganda okwayo jokenya mondo kik oyie pogegi kod weche mano motendore gi yiero mokalo mano mar AUC manyocha Raila Odinga opieme. Jotelo mag riwruoge manyocha ochopo e piny Ethiopia mano mar chwo wang'gi kaka itayo e chenro mar yiero no. Olero ni tend Kenya ne otemo duto manyalo mar neno ni Kenya oyudo komno, to kata kamano loch ema nyocha ok giyudo. Giko ni piny Kenya mondo ti kod thuolo no mar ng'eyo kaka ginyalo bedo joloch e yiero mabiro nyime. But we think that as a country, it need not to end there. And that's why, offering leadership or proposing to offer leadership at Continental is something that we think all Kenyans need to be proud of, and without using, the outcome, whatever it may be, because it was not a selection, but it was an election to sow divisions among the people of Kenya that really need to unite if we are to really make impact. Nikech owuok kanyo gi experience, owuok kanyo gi gik mang'eny ma pod koduogo, nikech ung'e ni koduogo dala to bro konyowa. Ethiopia nyo wadhi kaka jo Kenya, ne ok en ng'wej Raila Amolo Odinga kata ng'wej ng'ato wuon, ne en ng'wech mar piny Kenya, ka piny Kenya ne kedo gi pinje mamoko. To piem no ne nitiere weche mathoth manodhi obetie mane nyalo miyo ja Kenya ok okawo komno. Koro adina wach ni Nyakora Mugajwang' ni ok en ni candidate ma nyo wachiwo nyo onge qualification. To adwa upar ni kata na Amina Mohamed nodhi olaro komni to ne nigi igni matin to pod ok noyude. Omiyo gik moko nodhi maber, jok ma samoro wacho ni jatend piny William Ruto samoro nye ok otimo gima nyo winjo tim. Wan gima nyo waneno en ni jatend piny William Ruto nyo ochung' gi jakom Raila Odinga, nikech waneno kaka gitenore, waneno kaka gitimo gik moko, kaka piny Kenya otimo gik moko, to ka ji odhi e lweny to samoro ok kinde duto te miduogo gi loch. Kopogore gi mano, jaod bura ma Juja George Koimburi odinne tesendo bila maka mkunji ka itude gi ketho mar keyo miriambo e mbui kaluwore gi weche manyo wacho ni sirikal nyocha tiyo gi shillings bilion 13 e tayo kampeni ne Raila e laro kom mano mar jakom mar AUC. Koimburi ne omake gi okwach kich kendo ma odadhoge e wi wechego. Otieno Daniel nigi ler. Kaluwore gi okinde mag Ndegwa Njiru kod Dan Manzo, jadubrano ma Juja George Koimburi omako oko mar dalane kodhi e tich okinyi ma kawuono gi apisas mag okwach kich ka gitude gi ketho mar keyo weche ma miriambo ne jopiny. Weche manyocha owacho e wi budget manyocha otigodo e kampen mar Raila Odinga ne yiero mar jakom mar AUC. Kata kamano, okindego kwedo kethogo ka giwacho ni gionge mise moramora motegno. Section 22 of the Cyber Crimes Act looked at the allegations, what our client was being accused of, and realized that whatever we were being accused of does not disclose an offense. Therefore, there was nothing to write home about. For them to hurry up, we meet in court, we oppose. It's a very frivolous charge. In fact, it doesn't exist in any books of law. It is implementation. It should only be asked to clarify. And if he can be able to clarify, then that is his job, given by the people of Juja. Ndalario mokalo, jadubrano nyo wacho ni piny owacho notiyo marach gi omenda mag jopiny e tayo kampen mar Raila Odinga e yiero mar laro lemono. Kata kamano, adiera mar budget no poko yangi. Tuko na hofu katika Jamhuri la Kenya sababu ya kuona pesa za umma zikitumika vibaya kwenda kuhonga watu ndio waweze kumchagua Raila Amolo Odinga ndio awe chairman wa AU huko Addis Ababa. Korka kore, Senator Makiambu Paul Karungo ma ochope apise okwach kich Makiambu mar siro Koimburi kwedo meko makamano kosayo jatend piny William Ruto kuom bogo jotelo madwaro mana ng'eyo ler kaka itiyo gi omenda mag jopiny. What we have witnessed today is
the same tactics used by President Ruto to intimidate, to silence, and try to keep those who criticize him, keep them quiet so that they don't say anything. But I think, looking at the things, I think Raila's defeat at the AUC imeuma watu sana. Bang dayo dhoge e log tich mar kwach kich, Kombori ochwale tesendo bila makam kunji, kama odine ka koro kinde ne osingo mar dhi e domo malo mar rango kaka inyalo we thuolo. Tieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Kopogre manya kwa Mgajuanga, jalub jatend piny mano Profesa Kithure Kindiki onyiso jotelo ma Meru mondo ket tenge pogruok manie kindgi mondo giket mahino e jiwo dongruok margi. Oloso romo mano bedo godo kodgi mano yuore gi jotelo bura mawuok e county ma Meru. Political issues, political differences they are normal because politics is competitive. Na watu wamekosana hapa wanang'ang'ania viti, that's okay. So today is not our day to discuss our political issues. Kwa sababu, if we mix the agenda we are discussing today with our political differences, our people will lose. Today we want to discuss how to unlock the stalled road projects, how to add more water projects, how to add more power projects. If what we want done is done, our people will benefit. Familia mara wera manyinge Jaylen Njoroge maja higni apagadek manyocho yud ringre tok lal kum thuolo mar ndalo ng'wen e kar dak ma Kamulu ywago ratiro. Njoroge no lal e gwenge ma Kamulu chieng' tarik 7 mar dwe ni kaito oyud ringre mare chieng' tarik 11 kani kod adhonde mag hinyruok. Toko bila kod anyuola tero ringre e kar kano ringre ma Kenyatta University Funeral Home. Penjo pod medo nyuolore gimomiyo obila nodwoko bag kod wuoche Jaylen mano yude godo kama no wite ringre mare. Efinya Kidi miyo lerno. E kar dak ma Kamulu, County ma Nairobi. Ma anyuola ma Jaylen Njoroge, japuonjre ma jahigni 13 manolalo dhiambo ma tarik 7 dweni. Tok manye kuom ndalo 3, ringre mare no yudi tarik 11 kowiti e bungu moro machiegni gi dalagi. Kaluwore gi Jeno Mumbi ma en dagi, Njoroge nokochopo ot kaka nowinjore, chal mano miye luoro ahinya. Before apuje potee, nilikuwa around kitu saa 11 kitokea shule. Sasa baada ya kuachana naye hapo mimi nikujua mtu yeye ko safe anaenda home. Sasa after that ndio nikakuja nikaambiwa kuna venye apatikani hajafika home kitu around ilikuwa saa 3. Sasa venye niliambiwa hajapatikana tukadecide tumtafute. Sister yangu akaniambia jua patikani tuende tuandikishe statement. Tukaenda tukaandikisha statement. Baada ya kuandikisha statement, sasa hapo ndio tukadecide tumtafute. Nikienda kutoka ndio hiyo simu nyingine ya kijana mwingine anaitwa Tony Mato kaniambia nataka tufike hapa kwa Bishop alafu ndio turudi. Ndio sasa nikaenda wakaniambia unaweza tunataka uhakikishe kama ni mtoto wako, ikiwa si wako tufanye nini? Tupige ripoti ndio polisi wakuja wamshukue. Simi nikaambia nikashikwa nikaenda. Kwenda hapo nikawaambia huyu ni Jay. Akaniambia umehakikisha ukweli ni yeye? Nikamwambia huyu ni Jay. Wakaniambia sawa. Anyuola ma Jaylen Njoroge nolero ni ringre mare noyudika nigi hinyruok kuonde mopogore kaka igokene, lwetene kod ng'ute, kendo gionge adier gimomiyo ng'ato nyalo timo gima chalo kamano ne nyathi. Alikuwa amefula, hapa alikuwa na kisu, na hapa ati alifunuliwa na nini na polisi, alikuwa na kisu ati hapa imetokania na huko nyuma. Kisu bado ilikuwa hapo? Ilikuwa imetolewa. Tena ulimi alikuwa amejiuma hivyo, alafu mikono amekaa hivi amejikasa. Hapo amelala ilikuwa na damu.
Tok tero ringre Njoroge e kar kano ringre ma Kenyatta University Funeral Home, penjo pod medo nyuolore ni to en yo mane ma obila noduoko gigo manoyud kanyachiel kod ringre ne anyuola mani gigo nowinjore okaw mondo kony e timo nonro. Kulikuwa na bagi hapo chini, bagi ya mtoto ilikuwa hapo. Polisi wakachukua wakafungua ndani, wakaangalia majina na kweli wakapata ni Jaylan Njoroge. Polisi wakaambiaje kuhusu hiyo bag na viatu? Tuliambiwa tuchukue bag. Walisema mchukue muende nayo nyumbani. Tuliambiwa tuchukue, yes. Robert Jombe, main wuon Njoroge, wachoni herone maduong' en mondo bila utim nonro makare kaka yorno maneno ni wuode oyudo ratiche. Kochopo sani, anyuola no dhi nyime gi chenro mar iko ne Njoroge. Kama kunaweza kuwa kuna venye tunaweza pata justice, ama tunaweza pata any way ya tunaweza jua nani alifanya hivyo na ilifanyika kwa nini. Mimi swali yangu ni nani anaweza kuwa alikuwa anafanya hivyo, ama alikuwa anaweza fanyia mtoto wangu hivyo kwa nini? Kwa sababu mimi ninajua amekuwa safe na shoshe yake kulingana na health yake na nini na kuna time nilikuwa nakuja kuwatembelea amekuwa safe. Kaluwore gi jodak, arita magwenge makamulu oserochore ahinya to jumbe mokalo mani motelonema noroch ratich nyathi ma jahigni 4 kod rawere 2 manyiri. Mana kama e kaka noyud bag kod wuoche mag Jaylan Njoroge, japuonjre ma jahigni 13. Penjo maduong' nyikwara mogi pod en gimomiyo obila noweyo gigi e lwet anyuola. Efinya Kidi, Ramogi TV, Kamulu, Nairobi. Nyakon Mgajwang dok wach malit kanyo gino maro ni familia makamano biro bedo ka yudo ratichgi. Kopogore gi mano hami weche motendre kod thieth. Jochiw thieth mane ondiki orak mano mar Universal Health Coverage olando ng'anyo margi ma bende chakre odiochieng' ma kawuono. Jochiw thieth go ywak ni gisebedo tich mar orak kuom thuolo mar higni 5 maonge chudo malong'o kata bedo ni tich romre gi jowetegi michulo maber. Mabiro mana bang' odiochieng' achiel kende bang' riwruok mar clinical officers bende chako ng'anyo margi mar sundo piny owacho mondo nywande gi kachiela mag ute thieth mago mopogore opogore e okumba mano mar thieth mano mar SHA. Judith Omondi kod ler mathoth. Mana seche matin bang' ng'anyo machielo mar clinical officers chakore e pachoka, jochiw thieth mane ondik kod orak mar Universal Health Coverage higni 5 ma okalo bende chako ng'anyo gi otieno ma kawuono. Jochiw thieth gi ywak ni kuom higni 5 ma osebedo ka ondik gi yor orak, gisebedo ka gitiyo matek gi osara matin kod geno mar yudo tich ma ongirore gino ma osebedo ka gore Luanda. For the past 5 years, the first contract ended in 2023, and we were promised that we will be transitioned to permanent and pensionable terms. But unfortunately, the ministry, the Public Service Commission, and the COG did the otherwise. These our colleagues have been seeing patients without pay for quite a number of times. They have suffered in the hands of the government, and we have said enough is enough. We are going to paralyze all services in all public hospitals to stand with our brothers and sisters who have been suffering. Wach makoro sundo ng'anyo margi. Today we are here to announce that we are going on strike. We are joining our fellow nurses who right now are in the streets demonstrating and picketing in the Ministry of Health, to the Parliament, to the COG, and to the Public Service Commission. Telo mar Kenya Union of Clinical Officers mabende ne ochako ng'anyo otieno manyoro koni pok giyudo ripot moro amora mar migawo mar thieth kanyaka sani ng'anyo gi pod biro dhi nyime. We have not been called for any meeting, and we do not expect to be called for any meeting, because especially on the issue of SHA, the highest policy makers, that is the ministry, they did a resolution and directed SHA to implement that decision more than a month ago. What else are we going to discuss? So we have said that we do not want meetings. Everything that needed to be negotiated, everything that needed to be met on is already written down on paper and directives given. So we want implementation. Moko kuom gik ma clinical officers dwaro mondo mi sirikal ochop kare
Oriwo miyogi teko mar puodho thieth mar jotuo e bwo SHA, kaachiel gi miyo ute thieth mag gi orak mar SHA. For the union makes us strong. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoram gajwangi report mar Judith Omondi kotende kod ng'anyo mano mar jochiw thieth bende makelo e giko mar weche manyien okinyi makawuono kaparo ni mane twak marwa okinyi makawuono e chenro mar mbako romo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Mabiro en nonro mar gazet. Anno kanyawadwa Cleophas Oluoch oseikre makara osesomo gazet koro dwa lidho ni Nyakoram gajwang oritior masane. Win Nambogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Tuo sukari, matuo maji mang'eny odak godo. Kata kamano, be ing'eyo achiedh nade ma tuo sukari kelo? Riwri kodwa kawuono e chenro mar penj laktar. Kosir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo gi Dr. Priska Mungla Anyango. Kau koloni matut. Penj laktar. Saa 12 odhiambo, kik bai. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811 447 hash to get nakupenda mpenzi. Ginmine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Nyakura moge jwang arwaki ni machiegni kiny makawuono chenro mar gazet. Kawuono chakore angan nyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanyakwar mokeyo nyaka Chisango. An ka kod Eric Okeo Kizito yaore Eric Okeo Kizito kendo warang gazet okiny makawuono. Yaore Cleophas. Cleophas achiew makare. Kendo kawuotho i gazet makawuono to miya achopo ngeche mathoth. Adwa mana wacha achiel kende. Mawacho nang'o? Kik iketh gima intiere godo gi gombo gima ionge godo. To par niya, gima intiere godo no sani no endo en achiel kuom gik mane gombo. Mano bende kelo ngeche 25 kata achiel mawacho nang'o. Chenro mar jok mobidhore kelo ohala kata yuto makare. To rikni to kelo mana dhier. Mano miyo ni jarikni jawuon yoyo gi kuoyo. Koro gik moko tero mos gi chenro makare to weche bedo makare. Koro kwarango weche mag pok mag omenda budget, kwarango weche mag arita Kenya kaachiel kod pinje mag libamba. To miyo wangechgo kod moko mathoth. Wadhi rango gi kaka omedo dhi. Nyakoro moge jwang mane mantiere kar kanyo dan warangane eite mokwongo e gazet mano mara Daily Nation mano ka wantiere kar ka. Mana ite mokwongo kama ntiere kanyo ni playing with fire. Mane kama ntiere ka mane wach momi peka ahinya ka iwacho ni ka ntiere grube kata mosebedo kata kanie lweny e pinyno ma Sudan. Ka oneno ka gintiere Nairobi ka gitwak. Kinde mokalo jatend piny Kenya yaore kar ka nosebedo kata ka orwako jatendgi mano General Mohamed Hamdan mano Hemedti Dagalo mano bende ne owang' ahinya ji jolweny mamoko mantiere kanyo e pinyno mano mar Sudan ahinya e boma ma Khartoum. Ka wiye kanyo toke iwacho kanyo ni revealed cost of keeping a student in secondary school for a day. Tiende nang'o mar gi weche mantiere kar ka achiel kachiel mano mantiere wiye ka ayano miye peke bak peja wanene kod jal moyudo twech mar higni 150 bang' deyo nyithinde adek mane e gwenge ma Chepalungu. Cleophas mano ma bende koro kaka nwawacho ngech ka ni weche nitiere motude kendo mapek, weche ma bende moko jonyo chuny. Ka koro wach ma bende waneno ka oboke mar Nation omiyo pek en mano miwacho ni koro itugo gi mach. Koro wacho ni nyadhi mar Kenya bedo jathek kendo kelo kwe e pinje mantiere aroka mar Afrika koro nyalo rumo kata nyalo lal. Koro achiel kuom kweth more Sudan kucho mosebedo kadhao koro wacho ni nitie piny mar Kenya kae manyoge timo romo ka romo mar KCC kacha Cleophas kama nyoge dwa yango sirikandgi. Sirikal miwacho nang'o mano mar peace and unity kata kwe kod riwruok. Mano iwacho ni bath sirikal. Mano maida tim kod kwethno miluongo ni Paramilitary Rapid Support Forces moka piny mar Sudan kucho Cleophas. Koro ma chenro mano nego bende gitimo odiochieng' mar Jumapil. Odiochieng' mar wuok tich ka jogi nodonjo pacho ko chieng' Jumapil. To chenro ni ne gitimo ka koro nochore mbele kigeno ni dhi tim odiochieng' no mar tich abich. Koro kanye ma iwacho ni pek nitiere nikech koro ineno ka gima piny Kenya Nairobi nitiere kako okawo chung' mare nyabath konchiel ma koro iyudo kata ka kweth ma piny owacho mar Kenya siro kata piny owacho yiene ni nyalo dhi lando sirikandgi Nairobi kaeni. Iyudo ka nitiere piny kaka mar Amerika moseketo negi kum jotelogo kaka Ameti noketne kum kiwacho ni gin magichwalo tulo matimre piny mar Sudan kachacha. Cleophas en sigana ma iye bora ahinya kanyo kiyudo ka higa mar 2023 wacho ni jatelo nobiro ka kendo no opedhne kapet makwar norwake kod nyasi ahinya mano minyalo rwak godo jatelo mar piny moro amora kochopo kae. Ma bende koro weche gi Cleophas kineno kata wacho ni romo manyo ntiere Addis Ababa Ethiopia ni kanyo wacho ni piny Kenya no osingo omenda maromo milion 130 chwalo kony ne oganda ma piny mar Sudan kucho. Koro en weche go ma bende koro kirange ahinya iwacho ni en mano ma bende koro jopinje moko neno kaka piny mar Kenya okawo chung' mare nikech nitiere ka bende kaka inene i wach mar Sudan ni piny mar Kenya mano ka bende koro ipimo kaka sigana dhi ka pimo nyaka lweny ma koro timre piny mar Kongo. Ineno kaka jatend piny Kenya chalre ka gima nokawo chung' masiro mano mar jatend piny mar Rwanda ma bende iwacho kanyo nang'o ni bath kwethno mar M23 miluongo ni Congo River Alliance bende no osidhi kata no yange piny mar Kenya ka Nairobi
mano kelo ng'ur ahinya kuom jodito kata jotelo moko ma yudo e piny mar Kongo. Koro iyudo ka okang' ma piny Kenya osekawo sani koro kelo ng'ur kendo ing'iyo yo moro miwacho ni ok ni makare ahinya. Koro magi bende nyalo rocho tudruok mantie kindwa kod pinje moko, nikech koro ineno ka wakawo chung' nyakonchiel wasiro kweth moro to kweth moro ok wagin to wan ong'ewa kaka pinyno mosechung' ka kelo thek kod kwe. Koro magi modhi rango ni to koro dhi bedo kodwa nade. Kamano nyakoromo jong'ito mar 4 kaya momiye sigana machalo kama pek wacho ni Tshisekedi mano jatend piny mano mar DRC neno Ruto jatend piny Kenya ka jal ma Nikor Kagame mawacho ni jatend piny ma UN kaachiel kod riwruoge mamoko neno ka jogo ma osebedo kacha ka sero kweth njore mano mara M23. Nyakoromo jwang' soma ne ite mara 4 kod ite mara 5 ka wi ite mara 5 kanyo sigana machielo moket kar kanyo wacho ni gidhi bedo gi thuolo machal nade e budget mabiro manyien mano maneno ne dieri budget olosi kendo yudo met e wiye kacha. Iwacho ni sekta mar somo, security kod mano mar thieth mago kuonde ma oyudo omenda moko mabup e wiye kanyo. Kawacho ni giduto giyudo medruok mano kaluwore kod budget manyien mabende kod lando kod migawno mano mara ochune weche mag omenda pacho ka. Dano donjo iye wadhi ane ite mar ariyo. Ite mar ariyo jaod bura ma Malava Malulu Moses Njendi mabende ne owito ngimane mano chieng' wuok tich kirange kanyo. Motelo ne mano embede no owadgi ne owito ngimane chieng' no ma chieng' Jumapil. Gini mantie kar ka mobedo ka timore en rapar mare michiwo. En jal mane ohero weche mag riwo wi oganda kanyachiel kaachiel koda ka weche somo kendo yangore sigana ni Nyakora Muga Jwang' ni are no chak bedo jaod bura ma Malava none ka Malava ochako oro ji mantiere nyithi sikul ne wuok e sekondar ka gidhi kanye e mbalariany e yo mayot kendo kacha ne giyudo ber e wechegi mag somo. Wachne lal maduong' ahinya. En lal maduong' Cleophas ni kendo mane tij jaod bura. Jaod bura en ng'ano ma koro onego bed ni yawo yo ne oganda ne mondo mi oganda ne obed kod dongruok makare. Koro jaod bura ma Malava Moses Malulu manyo owito ngimane koro iywago kata timo nende kaka jaod bura no mano ka ochunye ahinya oketo ni onene oganda ne obedo kod somo makare. Kiyango kanyo ni jaod bura ni ne ochwalo gedo mag klese modhuro kendo gintiere rang'iny mamalo. Kata king'iyo peri makuro kalure kaka sigana ni iwacho ni nogero gi kendo keto gi yo makare. Kata king'iyo jo alensi, jotend alensi kata MCS ma kono ywage kaka jaod bura no mane choko gi kanyakla. Ikowacho ni kata pogruok margi mag siasa kata chung' margi mar siasa to jaod bura ne kelo gi kanyakla moloto weche mag kwe. Iwacho kaka jaod bura ni en jago no mane temo kelo ganda duto te mag od bura no obed kanyachiel e kwe ma weche magi wacho gin wechego ma biro kod kwe. Cleophas oyang nyaka somo kanyo kaka no somo iwacho ni ne en ng'ama ne riek ahinya kendo notele klase mabende nodhi nyaka mbalariany mobedo kod somo yo makare makoro en ywak kata lit Cleophas kanyo nikech sama koro wito ngimane neni owadgi maduong' bende nowito ngimane odiochieng' mar Jumapil kanyo koro en kuyo kod lit. En midhiero mochopo ne anyuola ni diriyo ni giwito yawuoyi motegno yawuoyi madongo diriyo to Cleophas familia ne ka nyithigi nene kaka mane wuongi nikech en jonyuolne gin otho kane pod gitindo to koro en mane beto dit koro nochung' momako lwet nyithindgi mosirogi yore duto ma bende gichopo kama gichope ma bende nyamin gi ywage ka wacho nang'o jaod burani ne okete kaka nyathini ma kata jaode bende ne okawe ne en kaka min gi manorito ge yo makare. Koro en ywak ma familia en lal ma familia oyudo en lal ma oganda ma wuok kar chung' od bura ma Malava oyudo en lal ma jo Kenya oyudo kaluwore kaka en jago no mano chiny yalo e od bura kacha ma bende weche manowacho kacha wacho ni weche motegno moloto mago makelo kwe. Koro weche mag dongruok ahinya emowach ni nokawo mokete chunye mobero godo od bura makanyo. Kamano Nyakora Muga Jwang' kantie kanyo bende ka giwinjo kanyo ka Kizito oselero ni nitiere Abasonje clan chairman luongo ni John Jaluo ma jahigni 96 olando kanyo ni owadgi maduong' tidhi chieng' ngeso mano mane
mano weto ngimane chieng' Jumapil. Mana seche manok tok kane pok jaod bura ne owito ngimane ka jaod bura tibo ik tarik 4 nyakoro mo jwang obedo kamar mondo makoni mathoth kotenore kode. Kama chielo nyakoro mo jwang nek iwacho ka ni jal moro ka e kaunti ma Bomet luongone Bernard Kirui Kipkemoi nonego nyithinde 3 mano Amos Kipngetich, Vincent Kiprotich kod Emmanuel Kiprono nodeyogi kendo kanya koro moge jwang omiye twech mar higni 150 mano ka entiere e utwech kalore kod ng'eto machalo kamano manochiw mana joma mokalo kaka wadhi Cleophas Bernard Kirui koro mi twech makamano nikech nonego nyithindo 3 kanodeyogi koro kuom nyathi ka nyathi omiye twech mar 50 manyiso ni ka gin koro nyithindo 3 mane wacho nodeyo monegogi koro duto en higa 150 mong'adne nodhi kwede jela kachacha ka koro chamo oganda gi skuma mobet kod beti. Ma wach manotimre tarik 18 dwe mar adek higa mar 2019 kanyo miwacho notieno no ne odeyo nyithindo gi wacho ni pogruok nitie kinde kod minode mano riembo minode manodhi thurgi koro odiochieng' makine noneno mar mondo mi olu bang' minode ni kana olu bang' minode nodhi kod nyithinde 3 gi Cleophas mochopo godo thurgi jaode. Iwacho ni kano sechopo kanyo nowegi kanyo bang' wegi kanyo ochalo ng'ama nowuok to nodhi mo madho kuong' ma koro nomer uduogo ma koro piny yuso piny dhi bedo dhiambo ka koro kwayo jogo mar mondo mi nyithinde odhi godo to koro anyuola mar minode nokwer ni sani pinye notieno in dhi adhiya nyithindi kino luwi kiny to mana kaka nonyise no jaode nooro ne nyithindo odiochieng' makiny mane manobedo odiochieng' mogik mane min nyithindo gi nonene nyithindo gi kanoseor koro dok ir wuon gi iwacho notieno no nonege ma min Bernard wacho nang'o Bernard mane ni kod nyithindo gi mogik ka koro ne gidhi nindo ma koro wach ni kanotimre ka piny oseru eka min gi odhi ofwenyo ni nyithindo ka negi kendo piel gi dier ot gi gonget to Bernard to onge nogo nduru ma jogweng' nobiro koro min gi ema nochiwo neno kanyo koro kane ng'ado bura Cleophas kanyo iwacho ni Bernard nokochiwo neno makare nikech en notuo dhoge notamre nokotimo wach makama koro wacho ni neno nokochiwo makare ma bende onge kata janeno achiel manokelo kanyo ma koro wacho ni onge kaka ne inyalo gole e kar nekno koro do noyude ni en manitie kar nekno kendo en manonene gi nyithindo gi mogik ma koro kete ni en manotimo tim kama koro miye twech higa 150 en wach malit ahinya ma iwacho ni lwenje mag udi ma bende sani koro thoro medore kendo timre ahinya koro wacho ni dhano onego bed kod chuny no more maneno ng'ato nyawadgi kaka oher ng'ato kaka wari kaka onyalore owuon koro weche makamagi Cleophas iwacho ni piny onego bed kod orruok sama weche nitie to weche wedo ni loso kod wach. Nyakoro moge jwang' mana kama sigana nitiere wada dhi piny ka wada mana dhi piny kar ka nitiere sigana moro ma adane mondo mi wane nyakoro moge jwang' bende ing'eyo ni jok moko inyabedo ni ne kar tich tiyudo ng'ato ma chunyi ohero wachanena te osoma te Kizito mi apachi kar ka nitiere ruogno ma iluongo ka ni World Vision kendo ma en jatich ma en dereva ma bende oyudo hera e kare mar tich chike mag tich kono gini oyo ok de yud jaherani e iye ka kata ok dibed kanyo gi thuolo mar yudo ng'ano miluongo ni jaodi e kare mar tich. Cleophas kineno sigana ni to biro kata kineno riwruogni en magi riwruok machiwo kony ne oganda koro riwruok machiwo kony ne oganda ni king'iyo orak magi duto te nitiere kamoro ma wacho ga nang'o ok onego bed ni ibed hera kod ng'ano mitiyo godo kaachiel kod japiny ma gichwalo ne konygi to koro jariembo mar World Vision ni en kanodhi e gwenge mag Kitui kocha ne oyudo miyo moro mane chunye norwako kendo nohero ma gibedo kod hera to Cleophas gima notimre kanyo ni dereba ni kane koro wil kare mar tich mosi ni koro lal ne nyadendi cha ok nene koro bedo ni nyadendi ni cha ok nene
owacho ni jarana ni odhi kure, nochuno dhi kama jago ne tiye, mopenjo ni yato jarana ni kure, koro kanyo kare mano yangre ne joka ni kara jogo ne ntiere hera, mano luonge mondo bi apis, owacha ni gimomiyo notimo kamano, koro no ochunge tich, koro be nodhi e do mago mochung' ne jotich, ni mondo koro miyo konye ni weche mag hera gi onego be ni ok onego be ni ng'iyo gi ka tich ahinya. Cleophas ng'eto moro be notim chien kachacha mano chiwo thuolo ni kamitiye kiyudo no hera beda hera, koro en bende odhi e doho noyudo hera, to king'iyo duonde machiwo kony ne oganda gi nitiere gi close moro mawacho nang'o weche mag hera ok ibed godo gi ng'ama tiyo godo kaachiel kod jopiny ma gichiwo negi kony. Koro wadhi ng'iyo ni to ng'eto dhi bedo nade, bende doho dhi winje en oseyudo hera, ero twere, ero chopo nyaka e doho. Haya, nyakoro mo jo mano kama ntiere okil mare iluongo ka ni Oscar Onyango wacho ni pen chike margi magin manual magi mag tich kamano ka World Vision wacho ni undermine kata thiro wechegi mago mag neno ni jok moko donje weche mag keny ke kine magi ntiere kata gi jogo magi tiyo kata kuonde magi dhi tiye, to wacho ni mane ataro mar chik mapacho kanyo. Koro mujange ite mara ng'wen kod mara abich mago duto no aserango kar kae wadano rangi ite mara auchiel kod ite mara abiriyo. Ite mara auchiel kae nitiere gino makindiki olose kendo okono jo Mount Kenya mondo mi kik winj Gachagua kod mano ma Kalonzo gigo magiwacho kotenre kod seyo magimedo biyo ne sirkal kinde ka kinde, mano kama ne gilose kar kae. Owacho ni his biggest achievement Gachagua kanya kama kindiki wache achievement maduong' en pogo oganda jo Kenya ahinya loso weche mag dhoudi. Owacho ni Gachagua kaachiel kod Kalonzo magi duto nosebedo jalup jatend piny Kenya, koro kong'iyo gi kopimre kodgi owacho ni gionge kod gino maginya nyiso ne gitimo kindegi mane gibedo jolup jatend piny Kenya. Kowacho ni tich maduong' ahinya mane Gachagua timo en pogo oganda e dhoudi kaluwore kod weche manowacho magi apani koro wacho kotude kod weche mane Gachagua wacho chien kucho ni sani gini pogo kaluwore kod nyinyo kata shares manukelo, koro en bende okete mana kanyo mane gima Gachagua timo. Kalonzo bende duogo nyiso nang'o, in Kalonzo nin jalup jatend piny Kenya e telo mar Mwai Kibaki kinde mane piny ber kata weche mag omenda gi ne nitiere makare, to en ang'o mane timo minya nyiso jopiny ni nitimo kaka jalup jatend piny Kenya. Men bende wacho nang'o, en kaka jalup jatend piny Kenya kuom higni 2 gi nus gi kochopo higa mar 2027 obiro nyiso jopiny gima notimo. Koro warito mar neno nang'o obiro wacho, kendo nonyiso gi nang'o kigise jatend piny Kenya kaluwore kod ndara mancho wacho ni gero mandero kochimo Isiolo kaka ncho wacho gi nyingi chamo, wacho ni jomoko tie mbui magoye, owacho ni gino sani gero ma contractors 11 nitiere. Cleophas weche mag secho tudre kanyo en mana ni sa dwa lere kaka intiere nyaka mano timre moko ma ket gi tenge moko meny. Haya, nyakoro moge juang mano ka ntiere kar kae e ite machielo mano ka wanya rango gi achiel kachiel nitiere weche mamoko mapotimore kar kae e ite mar abiriyo. Raila Odinga oling kendo koda mulo weche ma iwacho ni weche mag prime minister nyalo donjo sirkal ni kaka prime minister mano masani gigo mabende biro kalore kod rem yudo leo ma jakom e komno mano mara AUC kariruok mag pinje mag Afrika mano kama entiere karka e ite mar abiriyo. Raila avoids prime minister talk as debate on his next move rages. Twak ni dhi nyime odhi chomo yiero mabiro 2027 koso sani dhi ndus ni lemo moro. Iwacho ni mano twak ma joge kaachiel koda ka en giseketo tenge. Cleophas rem yudo kom mar riwruok pinje Afrika AUC onyuolo weche moko mabende nyiche pachwa osewil godo. Kaka nadu ko report mabende kore wacho ni dwa ni mondo bi okete tim mondo kel lemo mar ogai mar kata jotend migepe prime minister ni mar mondo mi Raila miwacho ni mano onego beni kete tim titero ombulu mar paro ne jopiny mondo mi okadhi. Mano twak makoro nitiere ka koro jood bura go moko mabende kwaneno to wuok ho mar kaka gede ahinya wacho ni Raila Amolo Odinga ni kod lony monego beni ambe korido ne kamoro mobede mondo mi okonye tayo chenro mag piny owacho ka gisiro dongruok mag piny kanyo e. Koro sami wacho ni Raila Amolo Odinga to lingo kudano mul weche makamago
ma bende king'iyo jogo machiegni kod kata jotije wacho ni Raila Amolo Odinga sani koro kawo yweyo moro bang' goyo kampen mapek ahinya mar dwaro kom mar riwruok pinje Afrika ka. Koro ni sani odhi e piny maoko mar mondo mi obed kod yweyo moro maonge wach mosewacho kaluwore kod weche ma kamagi. Cleophas, sani koro iwacho nang'o ni Raila Amolo Odinga kaka noseduogo moko yudo lemo chang, koro ODM dhi bedo nade, kinde gi William Ruto dhi bedo nade, ma bende kiwinjo kaka iwacho niya kindgi nende ka gima pod gidhi bedo ka gibedo e twech achiel mar mondo gimi kaka gitawo piny mar Kenya. Ni Cleophas gi laksechegi wang'eyo maber ahinya ni Raila Amolo Odinga ma sani koro omako William Ruto sani koro dong' ng'ano ma koro odong' mayom, koro Raila momake. Koro wachni kata yiero mabiro no Cleophas, William Ruto nya bedo kod gweth ka Raila Amolo Odinga obedo kode. Koro warito nang'o, gwethno nyalo biro koso Raila Amolo Odinga nyalo ng'ado mar mondo odhi oriwre kod jogo maketo piny wacho tesre ka kamoting'o Gachagua kod Kalonzo. To duto te kowinjo kaka oganda wuoyo, oganda wacho nang'o, William Ruto nowuotho kodi kane manyo kom cha, koro imbede beda idwa kode. Koro kata od bura kucho bidhi pog lemo mag kamati, ilieko kanyo ni ODM dhi yudo gi kanyo malach mago moloto mano ma kod jo Gachagua. Mago gik mwarito neno, en siasa. Ka gintiere e siasa bende Kizito, e ite machielo mantiere kara kanya ng'eni Nyakura Mojang some ite maraboro, iwacho kanyo ni duond buche mag Ruto kod Raila sani koro gichung' kama chal nade, wacho ni en manyo komiti jomagi madhi bedo kae, jokanyo kata telo mantiere e komiti no mano mara budget, wach nyaka sani twak dhi mbele kendo itemo mana rangi ni duond buche gi duto kariwruoge mag siasa gi gidhi golo ji machal nade. Mano paro mantiere kar kanyo kora Mogejwang ka ino komiepe kanyo ite no mano mara aboro e gazet ni mano mara Daily Nation. Rana warangi e kar ka bende wadhi ane ite mara 12 Kizito kanga wadhi nyime kod gazet wacho ni gin weche go mag obila koro dwaro mondo mi koko duok piny e kinde ng'anyo. En gino manyalre kosengo madhi bedo kae ka odhi bedo kae ka warango gi achiel kachiel. Wacho ni ka ng'anyo timre koko ne duoke piny e yo machal nade. Mano kama gidhi bedo kapo no kainti. Cleophas sani koro wacho ni dhi bedo matek ahinya ka dipo nono ni paro mar chik ni dhi oketi mano makumo goyo firimbi, goyo turumbeta, leyo, goyo koko seche mag ng'anyo ni koro idwa kum. Ni giwacho nang'o ni timo magi duto ni ywayo nyaka jogo mane onge kod paro mar ng'anyo ni bende koro donje ng'anyo ni. Kendo giwacho nang'o ni magi duto bende koro goyo koko ne jogo mane onge ng'anyo. Koro giwacho ni magi duto idwaro kete tim. Koro Cleophas wan bende koro wang'iye ko wacho ni mato koro ng'anyo dhi bedo machal nade, ng'anyo ma ji wuotho ko ling'aling'a. Kiwinjo kanyo ng'ato wacho ni mondo mi kik wabed gi grupe ma koro hire DJ. Hire DJ kelo thum e town to koro ji wuotha koro ka gintiere kar kanyo en mana mbaka migoyo. Nya paro kinde mane rowere ma ne ng'anyo mag jensi nitiere wer moro ma giketo kanyo mane mit mane donjo gi ng'anyo ahinya ni mago bende ma medo ng'anyo bedo kod mbi moro kanyo kata bedo kod ladha moro kanyo Cleophas. Koro magi duto ineno kaka gigo monego bed ni koro igolo oko ni gin giywayo jogo mane onge ng'anyo ni giroch nyaka weche mag kwe. Koro en paro mar chik Cleophas. Nyakura Mogejwang nitiere machielo mantiere kaka Okwach Kich iwacho ni Amin mano ogai mano mara Okwach Kich kata DCI mapacho kae mano Mohamed Amin koro chune mondo mi orang list mag obila gi mane wuok kadhi e piny India bang' yangore ni moko kuom jogo mantiere kar kanyo gin wedege machiegni ahinya man kode osogi e iye kanyo kendo iwacho ni en tiegruok moro monego bed ni dhi kuom wige 2 mano gi sirkal mano mar India kachakre tarik 23 e dwe ni mano mar 2 mano kama mantiere kar kae. Wacho ni list mokwongo ne ogol mano kaluwore kod gik moko mantiere kacha. Wacho ni mondo mi otim reconstruction kendo mar list makamano koro ko nyedhore chako dok e drawing board. Koro nyaka gidogo Cleophas kech koro yud ni jadito mar DCI kanyo koro ntiere kako oriyo mosiko iye ahinya wedege mar mondo be odhi e tiegruokno. Iwacho ni gini kochopo wadwa gini wachama chama gi ot kae koro en ochame gi ot kanyo moko rango jo Kenya moko kata obila moko mawuok kuond moko ni bende odhi e tiegruok ma kamano. Koro to osefwenyore koro list dhi los manyien mar jogo madhi e tiegruok kamano. Koro ma nyiso mana kit mibadhi ma wantiere godo e piny kae ni gino kochopo ni to kuonge chama e yo moko winjore. Cleophas wecho keto bed mana makare. Nyakura Mogejwang mano kama gintiere kar ka wayudo thuolo mar rango
kama chielo kanyo kama wadhi yudo e ite mar 15 nitie machinglo mantiere kar kanyo to kapok adhi e machinglo nitiere weche mag sikul mantiere ite mogik kacha madane mondo mi awanene matin kapok warango machinglo mano ite mogik iwacho ni en nengo mane mantiere maketo nyathi e day school, national school kaachiel koda ka mano mar extra county school mano kama gintiere kar ka nitie list mantiere kanyo ite mogik iwacho ni cost of keeping a student in secondary school for a day mane kama gintiere kar kanyo kendo opange kanyo achiel kachiel nitiere pesa activity, medical insurance e kin mamoko mano kama gintiere Kizito. Cleophas moyang ni national school mar mondo mi nyathi achiel obed e skul odiochieng' en siling 378 ni koro gige somo kawo siling 22 mago mag gige boarding kata mag nindo kawo 180 loso kom ka nyathi oturo kawo siling 8 kod ketho gik mopogore kanyo ni wuotho twa mag nya bedo kanyo biwacho ni siling 25 koro chan gi kanyo kata mar stima mag lielgo kuom nyathi siling 30 koro kibiro extra county school bende en 358 mar mondo mi nyathi obed e skul odiochieng' achiel kibiro e skunde moko midhi tiduogo mag arambe ma ji dendo na arambe ng'eni nying mar arambe go gitiyo godo ka gijani nyathi ng'ane bwaneno moro kodhi arambe kanyo koro mondo mi nyathi obed e skul mag arambe ma idhi tiduogo mantie kor gwenge en siling 110 ma bende gig somo ka gin mar siling 22 kuonde mag boarding mago to koro onge gik mokethore iloso nyathi oturo kom siling 8 kanyo ochan gi kanyo koro bang' mana weche mag somo Cleophas kendo kanyo ka gintie nyakoro mojang piny kanyo no kanyo wach ni skunde kokalo kuom principals kata jotend sikunde gidwa ni mondo mi omedi fee ng'eni paro ne pod ibotwage achiel kachiel ka igolo paro ma opogore ka gidwa national school sani obed kod annual fee mano maromo siling 73 68 ne extra county kod county schools 5,372 ne day schools kama gintiere some kanyo ng'e mathoth nyakoro moge jwang' ang'ene en moro madhi bedo kar kacha kapod warange nitiere riwruoge mane wacho ka ni mondo we besije thuolo mano achiel kuom jotend kweth makedo sirkal mano ma Uganda Tesre ondika kod Masisi Miu to sigana ni bende mantiere machinglo kada ne mondo mone nyakoro moge jwang' ite mar 15 e ite mar 15 kae mantiere picha mantiere prison dhoto yaw besije ntiere iye kacha to ng'ato bet ka okoro okolaw maratong to hashtag moro ntiere ni free besije simu moro be ntie ma ogol kacha koro ok onya donjo to ting'o bakora wach mogik mari ka ntiere kar ka ing'iya ne kati kona gimineno kar ka besije chonde ni kocha en onanga strike to ng'ama bet piny kama chalo Kaguta Museveni wacho ni besije is free to eat bineno bakora moting'o no mano chalo mar kutho gongo cha ogar kanyo ma kogoyi godo to kibo wuoyo kata koro aneno besije bende koket kucho wang'eyo maber ahinya ni nondhiye seche manobiro e piny Kenya kae chenro mar imani sidho godo buk kanyo koro nomake motere piny kucho mano yale ma bende koro wang'eyo nang'o iyale e doho mar jolweny kacha cha ma doho bende kata Supreme Court ma Uganda nong'ado nang'o en ataro mar chik mar yalo besige e doho no mar jolweny kacha cha Cleophas koro duol wuok koni gi koni duonde mag jogo makendo ratiro mar oganda ka wacho mar mondo mi oweye to Museveni owacho nang'o ok nyal nyis gima gitim to kono wacho nang'o besige ni thuolo mar chiemo wang'eni besige nitie gomo kanyo ma bende king'iye ineno ka koro odhera ahinya Cleophas iwacho ni chiemo e lum dhano nong no mako besige kanyo koro kodwa chiemo en wach malit ahinya kanyo wantie Uganda otek aya nyakoro mojwa mane makelo giko mar gazet okinyi ma kawuono ka agoni ko bedo koda kar ka som gazet mar Nation mar The Standard momori yutulo marage ite mokwongo mar The Standard ka onde ka betrayed by Kenya mane picha moket kar kae maduong' mar Kizza Besigye kama tiere kar kae awelo wet Joyce Oduor okelo twak mokwongo e chenro ni mara Rupin katwa ken mane one report nad ko dedicated te modern Prime Minister Raila Odinga koso lokruoge moko dhi bedo nan ka kod riwo go Kizito nyaka Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokyo nyaka chango rich masani waradi cheno mar bakoromo
Share your unique referral link. Get Mogiako to sign up now, place bet. Now come at huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o miyo ine wanda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ni won Prince Raj. Ang'o miyo okidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Yana mune wuotho chano mina bebo tonge kare wuotho biro tu. Kare no chenga kendi ma to kare no chenga nyumi ma Lea aliko kare no chenga kendi. Hello nyikwara mugejwa, ma en Anjavan Makajudo. Tako nini mondo me iud thuma mar Gen Era kaka skiza tune mari. Di mana star 860 star 417 hash. To parni Ramogi TV.
e od jothumbe duto. Ok ginyal wey ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o. Ka yieng' sachana. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waduong' ne polis. Yes, ayuri. Topic. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyakwara Mugejwang dakika ina 13 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak maro mokwongo e chenro mar Opinyo Okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejwang okinyi makawuono wadwa twak otudore koda keto e tema report mar NADCO manyaka sani kono nitiere josiasa mopogore opogore mowuok oko madwaro no ket e tema report mar NADCO mar mondo mi kabera to chuga ne moko kuom lemo mag telo e pacho kae. Twang'eyo ni magi duto biro to ka Raila Amolo Odinga no serema ng'wech kata ng'wech mare mano mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika nogore Luanda mano makoro nyiso no bobedo ka oduogo e pacho kae to kaluore kod tudruok makare ma osebedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto paro osebedo ni kaponono ni oket e tema report mar NADCO to tudruok mar gibro bedo ka dhi mbele e yo makare. Kata kamano adiera nitiere kanye to be report NADCO biro tiyo e yo makare kose oyo. Parni report mar NADCO en mano mane olosi toka kamiti mane okelo kanyakla jokanyo mag Kenya Kwanza kaachiel kod mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance negi bedo piny mar mondo mi giketa kata gipor wacha kotudore kod weche mopogore opogore pacho kae. Mokwongo ne en neno ni otim lokruoge e weche go mag yiero e pacho kae. Pek mar ngima bende ne nitiere kaachiel kod weche mamoko mane nitiere mano motudore kod wanyalo wacho ni loso kata chuogo lemo moko e pacho kae. Mano mokwongo en apisi mano mar keto sirikal tesre kaachiel kod apisi mano mar jatend jotend migepe kata prime minister kata prime cabinet secretary mane moko kuom gigo mane kamiti mar NADCO no winjo otwage e yo makare. Twang'eni kamiti makamano no chuoga higa mar 2023 mano dwe mar 8 kama bang' kane gisebedo pinya magiporo wache yo makare to kano chopo kanyo dwe mar 11 tarik 25 higa mar 2023 negi chwalo paro margi kata recommendation magi ne jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio la Umoja mano Raila Odinga. Kata kamano nyaka sani nitiere moko kuom gigo manitiere report mar NADCO mapoko kete tema to keto gi e tema biro konyo e yo machalo nade to japiny bende biro winjo ber moramora kose en mana mano mar neno ni josiasa kata jotelo ema oyuto to japiny odonga maonge konyruok moramora. Mane momiyo Okinyi makawuono Nyakwara Mugejwang abo bedo kod welo ariyo mar mondo mi wagwane mbaka kotudore kod report NADCO biro tiyo kose oyo. E studio maru e county ma Nairobi kae antiere kod David Matinde jalony e weche mag telo. Oyawre David chiew nade Okinyi makawuono. Oyawre ahinya Joyce, achiew maber kendo amoso Nyakwara Mogi duto no yawre uru. Oyawre ahinya. Kendo diye na aludo erokamano ne jo duol ka Juliet ma nyicha Jumapil otwake wi NADCO ni mana ka gima ne giporo ni Jaramogi biro wuoyo wach NADCO kendo duol ka Juliet oruma kanyo amor kudu ahinya
umiyo jopiny yudo twak e yo makare. Erokamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Nyakwara Mogejwang' wendona mar ariyo mano Kevin Osido bro bedo ka tudore kodwa kata tudore kodwa achiel kachiel kokale yor lony manyasani mano mar Zoom ka entiere e gwengego mag Garissa. Oyawre Kevin Osido, ichiew nade kendo machiegni twak okinyi ma kawuono Osido? Oyawre Joyce, Yeso paki kendo erokamano kuom thuolo machalo kama mar mondo wagoye mbaka kaka piny ma Kenya chalo kochopo kama koro baba ose Addis Ababa moduogo mondo bed baba mae. Erokamano. Machiegni twak Kevin Osido, in bende ka intiere gwengo mag Garissa okinyi ma kawuono. Nyakwara Mogejwang' bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kwachako twak marwa yango kinyi ma kawuono dagom mar mondo mi wawinjane report mano los nodo chieng' manyoro kod Walter Nyambaga kama bende nosumo paro mano mag senators mopogore opogore kotudore kod wach mar keto e tema. Report mar Nadko we wawinjane monde. Kalure kod duoko mar yiero mar AU manyodhi ataro kod dwach ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto. Johera mag gikuru chiro mbaka mar keto e tim report mar Nadko kod kukune. Malingling mowuok e komiti mar jelak mochwe kom kod George Mrogara lero ni gisebedo kod twak matut e kendo giloso report michan twagi od bura madhi chiwo thuolo mar kalo moko kuom fundi mag report mayande poko kalie kod od bura. Kalure kod dwaro mar keto e tim lepodno, moko kuom senators wacho ni giikore mokalo. Kalure ni lepodno ne ochake kod jatend piny William Ruto to kod ogai mar ODM Raila Odinga. Gima ber ni background mar Nadko en gima no negotiated. Mababa gi William Ruto emano kele kane gidwa kelo go kwe e Kenya ka. Koro mi ji ariyogo kane okelo gino to gikelonwa ang'o ma ditame mondo timre. Nadko ne en gima nosekale chon ma kaka nokale kaka odhi kalo chato nitiere gima no pieces of legislation mano biro laws mano biro kata bills mano wuok e Nadko mamago ng'eny gi nosekalo e bunge ma warito mondo gikale bunge mar ariyo National Assembly nikech moko nochako gi National Assembly moko nochako e Senate. Kata kamano moko kuom gitoko ni Odinga ok nyal yie bedo e lemo mar sirikal omiyo jok madwaro mondo chuoga pisi mar Prime Minister man kod teko to kod kweth maketo sirikal tesre ok wach pach Raila. Mano pach jo Kenya kwanza. Jakom Raila Amolo Odinga en ng'ano endo ma ka en Kenya ka endi to nitie tije mang'eny ma jakom nyalo timo. Prime Minister onge ng'ama osewuoye kata jakom pok owuoye wach ma Prime Minister. Gima ng'eyo gi jakom sani endi en ni jakom koduogo ka Nyasaye omiye teko gi jingo to pache duto te nitiere tego chama mar ODM. Ilieko ni koponi lepodno mar Nadko dhi nyime nyako kal kuom japiny e yor paro mar ombulu ka penjo eni to bende pesa nitiere mar timo mano. Osebedo discuss e National Assembly mokale, osebedo discuss e Senate mokale, ma principally en gima ne waseyiere. Omiyo ka koro kele at another level mondo bed implemented. Kenya ka is beyond one community. Kenya ka is beyond one person. Kenya is for all of us. Omiyo kukele wakale like yesterday kendo waikore mar tim. Agengo machielo en onge mar duol mar IBC kod commissioners manyalo tayo chenro mar lokruoge mamulo katiba. Ng'eny jok dwa kamano, ng'eny Nadko report machalo kaka IBC gin routine bills ma ok nyalo mondo dhi kuom jopiny. Unless ni ntimo loko katiba ema nyalo miyo odogi jopiny. Ka onge mar katiba to ng'eny gin routine bills ma nyaka tim mondo mi kuom ranyisi kaka IBC neno ka koro IBC dhi mbele nikech mago nyaka kal mondo dhi mbele. Baba gi William Ruto ema nobedo piny mokele omiyo sama gin behind Nadko to odhi mna mbele to sani dong IBC dhi mbele. Bende ka ng'iyo to AUC activities ema nomiyo gik moko bet kodhi mos but ineno ka president nyocha oseyiero the panel mayiero commissioners. Gimodong en ni mondo giket the commission in place. Koseket the commission in place to wadhi mbele. Walter Nyambaga
Ramogi TV. David Matinde wanyalo wacho ni ma en tielo machielo kendo makoro wachako wawinjo wach kotudore kod wechegi mano mar report mar NADCO. Kata kamano mae sama onego bed ni goe mbaka mar report mar NADCO. Parni wang'e ni wachni mar NADCO chiera kaluwore kod duogo mar Raila Odinga. Akena wach nene pau siasa ma pacho kae kose kaka dwaro mare mar bedo jakom riwruok mag pinje mag Afrika nogore Luanda to koro imanyo ni koduoge pacho ka to dhi bedo yo machalo nang'o. Erokamano Joyce, ka chako wuoyo wachni jopiny onego nyis maler gimomiyo wach NADCO ni nobiro. Mokwongo ne bang' yiero ne wan kod ywaruok e kind Azimio kod Kenya Kwanza. Kendo ywaruok ni nodhi matut ma ji odhi e ndara kendo kata remo nochwer mang'eny. Emomiyo baba Raila kod President Ruto ne oromo ma okchuog aput mane dhi nono weche mane kelo ywaruok mang'eny gi. Machiel mane nie top list ne en wach IBC. Makata NADCO report nogolo ni IBC ni onego wa restructure wa reconstitute mondo bed IBC manyien. To japiny e ground kacha pok wa sensitize, pok wa dhi e ground mwanyiso jopiny ni NADCO ni nobiro nang'o. To sani koro chier ka wich nosechako wil kode nikech ne wan gi geno mararieya ni baba Raila Molo ne dhi bedo jakom AUC kendo mano notore Luanda. Koro jotendwa mag josiasa political elites ochiero wach mar NADCO. Japiny kawuo kodi adieri man kende ni japiny e ground kacha kipenje ni be ing'e gimoro amora kuom NADCO okia. Nikech king'iyo report mar NADCO kisome gin pages moingo 500. Japiny kacha onge gi thuolo mar dhi somo pages 500 gi. Onego water jolony e yore mag chike mondo kuongo nyis japiny ni NADCO makoro wadwa chiero ni en ang'o to ting'o. To ng'amo onego bed ni tero jolony e weche mag chike go mar mondo mi onyisa ne jopiny kotudore kod weche mag NADCO nikech wang'e ni kata kinde mane NADCO osebedo piny bagi poro wacha bagi biro kod recommendation nitiere moko kuom gigo ma ok ne gichope kare ahinya nyate weche mag pek mar ngima mane en wach ma ok ne gichope kata winjruok e yo makare. Gigi te luar MSA legislature, Senate kod Parliament marwa. Emonego ensure nekech gine representation mar jopiny. Moko, as much as gi represent jopiny, onego giduok na jopiny ni ma e gima wadhi wacho, to ma e report mantie, to ma e kako dhi konyou kosechope piny ka. To Kenya ka wasebedo situation ma waloso chike kata waloko chike kolingana ni ng'ama wadwa lokone. Nikech anto kipenja gimomiyo wachiero gini sani kata jok legislature mosechako chiere ni gichiere mondo gimor jomoko. Ni koro baba AUC oselware Luanda, koro wachiero gini mondo joganda moro mor ni wadwa create position ni. Dak nyicha zil magin go sani ni magichiero go wachni dak nyicha gitime kapok AUC olware Luanda. Matiende ni gidwa kele mondo gimor oganda kata gimor baba. To gima anang'eyo kaka an baba en beyond siasa migo sani ma reactionary ni. Baba osebedo prime minister, baba osebedo opposition leader, baba sani en a statesman ma onego bed ng'at miluongo ni ogai ei piny Kenya kae. To en beyond kata Kenya kae kawuono. Baba en a statesman e piny Africa mangima. Ma level monego wawuoye sani can he create position to nego create the position makava Africa mzima or create ni Kenya ka oseloyo profile mar baba ni malo ma ok wanyal bet piny ni wadwa discuss wadhi e referendum kata waketo wabunge ni wa create position ne baba position mane ma baba nyalo bete kawuono ni mago gik ma ana wacho ni babo ingu kawuono. Winja ne Kevin Osido bende mosainya kuom ng'adi. Osido ka iwinjo ka intiere gwenge mag Garissa kata county mag Garissa okinyi makawuono. Winjo ka Matinde wacho ni NADCO ni oduogo ni mar mondo miseche moko omoro ganda moko kalure kod kaka dwaro mar Raila Molo Odinga mano mar bedo jakom mar riwruok pinje mag Afrika nogore Luanda. Matinde ni koro itemo mar mondo mi chuogne lemo moro. In kor ka koripa ni NADCO ni ochier nang'o gi sani nikech wanyalo wacho ni kochakore higa mar 2023 mane gisechwalo recommendations magi ne jatend piny kaachiel kod Raila Molo Odinga to weche kendo nodhi bo osim sani ema koro ochier nang'o Osido.
Erokamano ahinya Joyce. Wach mar Nadco chier nikech reasons mopogore opogore. Mokwongo, Nadco chier nikech jatelo mar Kenya, Migosi William Ruto, nyaka oyud yo ma onyalo tweyo godo tiend baba. Tweyo tiend baba manyiso ni mana kaka iwinjo ka senator ma Migori wacho ni en morne kata ber jo ng'eny jo ODM en ni baba duogo Kenya mar mondo Haya, wagoyo mos kanyo matin kalore ni Kevin Osido bedo kod ng'ikruok matin e yor mbui. Wang'eyo ni gigo molos kod lwet dhano nyalo bedo ga kod chochni makoni kod kocha. Kata kamano kapok wadok ir Osido koloso wechego mag tudruok matinde okinyi makawuono, wang'eyo ni gino ma hie momiyo wechegi mag Nadco biro oko kata sani koro chiere yo makare en kotudore kod chugo lemo mopogore opogore mag telo midwa chugi. Achiel kuomgi ne en apisi mano mar maketo serikal tesre kata Office of the Official Opposition Leader mano nego beni chuogo ka achiel kod apisi mano mar Prime Cabinet Secretary. Kata kamano kata bedo ni wacho ni jopiny onego beni tero ne gini mar mondo mi otwage kata ong'is gi matut kotudore kod report mar Nadco, owinjo beni time yo machalo nade ahinya nyaka idwa chuog lemo mopogore opogore makoro igeto mar mondo mi seche moko Raila kik obed threat e yiero mar higa mar 2027. Erokamano, an kanene gigi paro manuwuok e Nadco ne gin paro maber, to gima koro miyo dhi pogore en kaka wadwa time, nikech watime ka wageto an individual ma seche ma koro chierni idwa no oharakisha nikech November 2023 nyaka sani higa achiel mochomo gi nus osekadho ka gini nokwe akweya, to sani adwa tiyo gi wach mana Tulo wacho kowuoyo about President Uhuru ka retire, wacho ni Uhuru pod tin manyaka miye gimoro tim e piny kae monde ka sirikal mantie oti maber. To ambe kawuono wacho ni baba be pod tin, President Ruto nyaka mi kete busy gi gimoro motimo mondo sirikandani odhi maber ma ok obedo gi ng'ato mabiro keto ne sirikal tesre. Emomiyo wach Nadco ni ochier ni baba ni wadwa soye kanye mondo wabed gi kwe e higani. Gi achiel kuom ripode manuwuok e Nadco mabe nobiro mana bang'e, an afterthought ne en dhi malo mar ngima. Jopiny ne ywak e wach dhi malo mar ngima. To namba achiel ne en mar IBC. To IBC waneno ka ne ber kabisa. Ne ok en mar individual, nikech one of the items mane ong'iyo, achiel kuom weche mane odhi ng'iyo ne en pogo kiewo mag chung od bura kata mag wards wa kata mana ng'iyo kiewo mag counties wa. Mano to ne dhi bedo ne en gima ber kabisa. Mano nego bed no setime, to ne ok nyal time nikech nyaka ne los IBC mabero process ne koro sechakore. To en gima nochuno kata ne baba olware AUC kata noyudo IBC ne nyaka bed reconstitution nikech oonge to en mochung ne yiero. Seche mowueni e piny Kenya ka nitie jo od bura mosewito ngimagi ma jogo onge representation nikech IBC onge. Sani waywago Senator Mabaringo, waywago Honorable Injendi, maka IBC onge to jogo be pod biro beta ka ok obedo represented. Wawuoyo about komane mar jo Ugenya kama Honorable Wandayi nitie, jogo onge representation e parliament kawuono nikech IBC pod onge. Koro gima ne mata ma agent reconstitution restructuring mar IBC odhi mbele nene Nadco eroento nosechako to mar prime minister kata mar official opposition leader mae ober ka ok wa target an individual, ka ok wa target a community mondo wa contain gi. To an gima ng'eyo baba ok nyal target gi post mondi contain history. Jogo matimo history oseng'eyo maber kabisa. Baba ne moyo temo contain, koseketo Moi tesre mokete mobedo secretary general mar New Can, mokete cabinet minister, mano ne ok contain baba. Ka Moi matwiga ng'ute bor ne neno mabor ne ok nyal contain baba, Ruto ok nyal contain baba nikech baba en beyond an individual, en an institution.
you can never contain an institution. And pod obro dhi mambele nikech an institution nitie gi memory. Institutional memory nitie. And Raila Amolo Odinga and a constitution mawang'eyo the constitutional memory mantie to embe podongima entie. To ka ng'adi matinde ka wang'iyo wachni mano mara chuogo apisi mano mara Prime Cabinet Secretary kata Prime Minister manyaka sani koro ni wacho ni onego bedni ichuoge yo makare. Wang'e ni adiera gi sani wantiere kod Prime Cabinet Secretary kata obedo ni mano lemo maonge pen chike ma pacho kae. Ka koro nyaka sani koro ma achiel kuom gigo mane report mar NADCO oyango ni dwaro mar mondo miyo kete tim kata ochuogi moko kuoma lemo kata offices mane dwa no ochuogi. Inyalo time yo machalo nade kata seche moko ibo kete yo onyalo miyo mar mondo miyo lok katiba ma pacho kae kosi ibo bed kitime yo machalo nade mar mondo miyo oneni koro kete chik kata okete chike ma pacho ka. Mondo kete chike ma pacho kae chik en very clear ni jopiny nyaka mi thuolo mondo chiw pachgi. To thuolo ma japiny nyalo yudo ma chiw pache en kogo ombulu mar referendum. Mane komi japiny wholesome participation ma ok ni en mana representation mantie parliament gi pass the bills to giwacho ni gini koro wakete chik kaka mar Prime Cabinet Secretary. Mar ariyo, Kenya duong' to waseneno kaka igo kura igoyo mapogo Kenya e diere. Migosi Ruto noyombo gi kura moingo milion 7, baba Raila bende noyudo kura moingo milion 7, matiende ni Kenya nopogore e diere. To mondo waket Kenya mabende mano benie part of report mar NADCO mawuoyo about riwo jopiny, inclusivity. Jogo moyombo onego feel ni gin part of the government, ma government wuoyo ni joma ni opposition to gi jogo mane government. Creating official office of the opposition en gima ber nikech jogo moyombi dhi feel ni we are part of this thing. Kendo wakete chik mantie constitution. Keto Prime Minister mantie chik dhi luwore gi teko midwa mi Prime Minister. Odhi bedo Prime Minister miyiero gi members of parliament koseyier, koso dhi bedo Prime Minister ma jopiny te gone ombulu to teko gi odhi bedo gi teko marom nade mopogore gi mar ker mar president. Mago nyaka bed clear ma japiny puonji mang'e. Kik wabed gi ywaruok moro mane wabedogo bang 2007 kane wan gi ker Kibaki to gi Prime Minister Raila Amolo Odinga. Maka sirikal nochako kodhi mbele wane wang'eyo kaka jopiny ni jogi are co-principles. Baba ni koni, Kibaki ni koni. Nikech piny nopogore diere. To kogi kare to waduog waneno ni kare baba ne co-principle. Ne en mana part of the principle. Mondo kik wadoge gik machal kamano, gini nyaka kete chik, japiny nyaka mi thuolo mondo participate, to thuolo ma japiny nyalo participate go maber. Referendum. Matene nok nyal kale akale od bura kacha ni kori tere od bura kacha to koro jod bura emamwa nikech jod bura bende wang'eyo ni seche moko gichung' e lo jopiny. Jod bura chung' e lo jopiny to jod bura nigi political interest. Political interest en owilore okinyi godhiambo. Interest mane nitie okinyi kogi kodhiambo to pogore. Japiny ok obedo involved ne mano. Koro od bura ka ji odhiye ng'ani ywakore mondo manyalo more interest ne to ng'acha be dhi ywakore. Koro koma pek ema wang' nokaw japiny onge kanyo. Emomiyo gik machalo kamagi gin gik moko ma national momako japiny e yo matek. Referendum ema nyalo thege e yo maber. Inyisa ni Kevin Osido oseloso tudruok mar e yo makare. Osido kiwinja ing'adori e kinde mane itemo mar mondo mi ler gino momiyo report mar NADCO gi sani ema koro waneno koduogo. So erokamano Joyce, mana kaka nawacho en ni jatelo mar Kenya nyaka yud yo ma onyalo tweyo godo tiend baba. To tweyo tiende kaka nawacho en ni ok onyalo wene thuolo mar mondo otudre gi jopiny e yo ma kaka baba nyalo dwaro. To nikech ka iwinjo kaka vitu kwa ground, gik moko kaka sani dhi pinywa ma Kenya ka, gik moko ok dhi maber kabisa. Omiyo ng'eny jo Kenya matindo tindo osebedo ka pinyore ni to ng'ano manyalo chung' kodwa. To ma giwacho kaluwore gi historia ma jakom baba osebedo godo ni en jatelo ma chunye hiye
en mar mondo ogore ne jopiny kendo mar mondo otim gigo miluongo ni justice, manyiso ni gik ma ok dhi maber onyalo chung' e yo makare kendo yo maratiro kendo e yo mambele mar mondo ogore ne gigo. Namba 2, king'iyo kaka josiasa magwa, especially jogo ma kuonde ma the wider Luo Nyanza, dwaro ginyalo bet kabisa ni mondo jogo madwa ni mondo ting' bade ji bende obed gi tudruok makare kendo machiegni gi baba, nikech samoro ginyalo paro ni to ka en Addis Ababa kucha to wan to idhi konywa nade, mano jogo madwa ni mondo okony gi ego kura. Omiyo konyo baba ni kony ma baba nyalo miyo gi bende en gino ma gin dang' giher kabisa ni baba oyudo telo moko ma nyalo kete Kenya ka, ma bende miye teko kendo miye thuolo mar mondo pod omianda kendo mondo o engage e local politics, ma kata obedo ni nosewacho ni kodhi Addis Ababa to engagement mare kata tudruok mare gi siasa migoyo e kure kae to biro bedo matin. To Joyce katieko bende kiseneno kata mana chuny dwaro mar jatelo mar Kenya William Ruto en ni to mzeni ogai ni ere kaka wanyalo gone erokamano gik mosebedo kodwaro mang'eny gi, gik ma jopiny bende osebedo kamiye mang'eny to samoro itame kata ituone. Ere kaka dang' wamiye opportunity mopogore gi weche mag chung' ne japiny, mano especially e weche mag telo. Omiyo kata jatelo mar Kenya William Ruto be kama entiere an gi geno ni chunye chandore kabisa kendo penjore ni to kaka jatelo mar Kenya ere kaka dang' wa appreciate wagone jakom mheshimiwa Raila Amolo Odinga erokamano kuom lweny mosegore, kuom thagruok mosethagre, kuom gigo ma bende osetimo mondo gimiluongo ni statesman ni bendo bed statesmanship mantiere gi title moro ma samoro kata chieng' moro kigo picha ne kamoro tinyalo wach ni kaluwore gik manosebet gi te to bende nobedo machalo kama, nobedo machalo kama, nobedo machalo kama. Mak mana niya ni weche mag katiba to nyaka ket gi ratiro. Keto gi ratiro en ni kata ka waloso ofise gi kaluwore gi weche mag NADCO, ma anto buoga ndi nikech weche mag NADCO kata king'iyo time ma wantie sani waonge gi thuolo mar loko chik, waonge gi thuolo mar kata mana weche mag referendum. To nikech katiba owacho ni gigo maluwore gi gimiluongo ni executive structure of government, kisomo sula 250 kod abich article 255 mar constitution, nitiere go gik moko madhi kaka abiriyo ma ok nyal tim ka onge kura mar japiny miluongo ni referendum. Achiel kuom gigo en loko gimiluongo ni executive structure, manyiso ni kaka telo mamalo mar Kenya dhi mbele. Omiyo weche maluwo kaka mag creation of office of the prime minister nyaka ter e referendum to en nikech omako weche mag executive structure. Weche mag sovereignty of the people, kidwa lok chal mar jo Kenya en gima jo Kenya nyaka migi magidhi e referendum. Weche mag national values and principles kaluwore gi article 10 kata sula 10 chapter 6 mar constitution marwa nyaka ter e referendum. Penjo maduong' en ni Joyce, bende jo Kenya oikore ne referendum sani? Bende jo Kenya oikore mar kura machalo kama, especially king'iyo context mar cost of living, pek mar ngima masani, lokruok mopogore opogore madhi mbele Kenya kae. To bende kata mana king'iyo kaka sirikal mamalo bende tudore gi sirikache mag kor gwenge miluongo ni county governments. Penjo maduong' e bende nitiere political goodwill kata e sirikal mar mondo giminyalo luong ni referendum no odhi mbele, kose waboneno ka sirikal mar Kenya Kwanza go kona gi katiba kaka wasebedo ka waneno ka gigoyo gi kendo kata mana gigo mosewach gi court bende gi court marwa e tienge mopogore opogore be ok waseneno ka sirikal makomotegno. Penjo maduong' en niya, be jo Kenya oikore ne referendum mar prime minister? To osido ka ng'adi mana matin oside wach ni mar referendum, nikech wang'eyo ni gigi duto kapok okete time yo makare to nyaka kaw pach jopiny, to pach jopiny inyalo mana kawe kokale referendum. To ng'eni referendum bende ok nyal time yo makare kwa onge duol matayo weche mag yiero pacho ka IEBC, kalore ni nyaka sani onge commission amora mar IEBC mosetim. Ka ber to referendum ni ka koro seche moko koro sirikal mar Kenya Kwanza ong'ado bura ni ber mar mondo mi wadhi e referendum mondo koro wane kaka inyalo ket gigi e chike yo makare mondo japiny bende obedane involved.
referendum onego bed ni itimo e thuolo maromo nade mar mondo mi kik obed gima bende ibo wach e kinde mokalo ibo wach e kinde mabiro mbele ni nokas chenro ni ahinya kendo japiny seche moko ok nowinj duonde e yo makare. Referendum ni onego bed ni ikruok ne e thuolo maromo nade Osido? Erokamano Joyce. Referendum mokwongo nyaka bed chik, nyaka bed ni nitiere chik mar referendum. To chik no ema koro biro nyisowa kaka ikruok oriko bed ni timore. To sama walose ni waonge gi gimiluongo ni referendum law, onge chik manyiso kaka wanyalo goyo referendum. Kata bedo ni katiba marwa oseketo ratiro mar kaka jo Kenya nyalo go referendum in terms of popular initiative, my article 255 kata ka jo siasa gimiluongo ni legislature e article kata sura 256. Omiyo ikruok mar referendum mokwongo nyaka jobunge ket ni nitiere chik, nyaka los chik mondi makete gimiluongo ni public participation. To gima wang'eni bende en ni NADCO report nene ochiwo chike madhi kaka apane gin 11, to kuom 11 gi chike madhi 6 gin chike madhi ka gima osetiekgi, kendo kata mana weche mag public participation osebet ga kadhi mbele ma National Assembly waseneno ka clerk timo gazettement e gazede wa, kendo ji osebedo ka ndiko kude moko be waneno ka ji dhi nyaka e hall ikawo pachegi kendo ikawo duondgi. Mak mana ni gimopogore gi kaka mago timore en ni ok gin gik ma josiasa luongo ni gionge gi high political octane kata activity, manyiso ni king'iyo kaka chik mar golo jalup jatelo, impeachment mar deputy president, high octane activity manyiso ni en gima timore ma jopiny te ong'eyo, kendo josiasa bende owuok gigo nyaka rally kendo gintiere ei town halls go kendo gi engage gi jopiny. To ng'e ni kata mana kaluwore gi impeachment no bende ne onge impeachment law, ne onge chik ma be samoro kani winjo kata ka josiasa go mbaka e report mane ne ochiw e office of the clerk mar National Assembly, samoro winjo ka nitiere deficiencies manyiso ni nitiere rem mopogore opogore. Kwa mfano bende ji nendo timo public participation malong'o ma kata kisebedo kiluwo case madhi mbele mar Rigathi Gachagua bende mago gin penjo ma ji penjo. Omiyo sami pango weche mag referendum to chik nyaka bed gi ratiro manyiso ni idhi time nang'o, public participation dhi bedo machal nadi. To sani bende king'iyo timelines ma wantiere godo e weche mag kura mabiro mag 2027, ka wan jogo marito chik kendo jogo mawinjo advisories moseketi, to pinywa ma Kenya ka bende ne wantiere gi kama timoro maniluongo ni Kriegler Commission. Mano nyisowa ni ok ber ka waloko chike ma orakore kendo ma omakore gi weche mag yiero 2 years into an election. To sani king'iyo gimoro amora ma watimo e weche mag kura mabiro, we are less than 2 years. Manyiso ni waonge gi sa. IEBC no kaka isewacho maler Joyce, onge, kendo wantiere sani week mokalo selection panel no nyisowa ni koro giseyudo nyinge mag jogo madwani mondo bed commissioner. Bende king'iyo kaka David osewacho, nitiere jogo ma bende onge gi representatives maggi. Wantiere gi almost 5 constituencies and about 11 wards, wende mag MCS madhi mana 11 ma onge MCS. To koro king'iyo magi bende penjore, nito samang wadwa go kura mar referendum mar prime minister, to bende jogi idhi migi thuolo margi bende mondo giyier jogo madhi chung'negi. To mogik e wachno Joyce, bende king'iyo weche mag delimitation of boundaries, ma chik nowacho ni en gimitimo ma by the end of last year, by 8th of March, noripo bed ni wasetieko weche mag boundaries. To mago ok notimore mana nikech onge IEBC. Omiyo king'iyo political goodwill mar gigo mang'eny mane ne okel gi report mar IEBC, report mar NADCO, to wanyalo wacho ni ng'eny gin gigo ma do not address the interest mar the interest mar the common man. Gin gigo mana ma address the interest mar the political Haya,
walalo Kevin Osido kendo kanyo matin, kata kamano ang'ini wabobedo ka waloso weche mag tudruok kendo wabobedo ka wadok ire e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kwa dhi mbele kodi David Matinde mosenya joneno magwa kuom lal mar Kevin Osido, weche mag mbui nyalo ga bedo matek. Garissa bende bor ahinya gi Nairobi. Kata kamano lony manya sani wanyalo wacho ni tindo konyowa. Kaluwore kod report mar NADCO, nyaka sani koro report makamano ne osumo paro mar mondo mi apisno mano mar Prime Minister kata Prime Cabinet Secretary en jal monego bedni iwalo kata bedo nominated kod jatend piny kaito bang'e od bura onego bedni puodhe. Kata kamano kaponi koro mae gima wang'eyo ni josiasa mathoth sani koro chwalo mar mondo mi otime yo makare, nyalo bedo ni tudruok mane makoro bobedo godo ahinya to itemo lieke matin ewi weche mag tudruok e yor telo e kind Prime Minister kod jatend piny ma wang'e ni en William Ruto gi sani. NADCO report dwaro ni mondo jatend piny owal Prime Minister to puodhe gi od bura. Mana kaka iwalo cabinet secretaries onge pogruok kanyo. Matiende ni ka ose pass to jatend piny nigi thuolo mar yiero ng'ata ng'ata mondo bede position no. To ka dok chien kapok wachopo kanyo, ka dok chien e wach bimana mar NADCO ni nentie agenda mane giwacho ni mondo team auditing ne 2022 presidential election. Mano poko timore to jopiny bende kia adieri ni ang'o mano timore momiyo kata commissioners mag IBC ne moko gwetao moko bende nogole apis. Maja piny onego bedni ng'eyo kaka piny kaka Kenya onego bedni makosa mane watimo cha wang'e gi kukune mondo kik wachak watim the same mistake. Gima timore sani en mana ni wanuoyo mana gik mano setimore, ne waneno gigi ndalo Kivuitu, gi lokruok obedo ni wachenjo wa restructure the IBC manyaka nyinge be waloko mwachi keto nyinge mamit to timbe ka pod waneno mana kosika sika. Matiende ni jotugo gin mana maka pape mwaloko. To matiende ka makoro report ni mar NADCO mosenya kuom ng'adi matiende. Yes. Makoro report mar NADCO ni kata twak ewi report mar NADCO ni oduogo ayanga. Ang'o monego bedni ikete maino mar mondo mi okon japiny mar adiera nikech nwantiere kod wechego mag timo lokruoge e wechego mag yiero ni dwaro mar mondo mi ochwal nyaka nyime timelines mano mar petition mano mar duoko mar Comten piny Kenya. Wantiere kod wechego mag pek mar ngima kaachiel kod kata omenda monego bedni dhi ne counties mani dwaro mar mondo mi omedi kuoke atamalo 15 nyaka atamalo 20. Makoro twak makama obiro mar mondo mi kik obed mano mar siasa kende kata ma oketo ong'ala manyime jo siasa kende. Ang'o monego bedni ikete maino makoro chiere ni kochakore higa mar 2023 ang'eni higa mokalo 2024 nokwawinja ahinya higa ni ema koro chier maber koro. NADCO report nopoge kidienje. Nitie kidienj ka kidienj nekech kaka mar electoral justice mano ne en kidienj mokwongo ma onego bedni ne dhi mbele kato ne wabire mar governance ne makoro wayudo offices mabedo created gi embe onego bed gima endelea to gima timore momiyo gik poko timore nitie strings attached, nitie joma control ni mae monego tim sani nikech favor to ma weuru mondi jomage ma control ok ni jomagi ma control players magin the political class onge wach ni maber ni gini bedo control from where to nego otuge kochomo kon mane. Amedo ka wacho ni kobire weche mag governance NADCO report owuolo clearly creation of these offices gini nonego bedni osetimore kata ka wach AUC obiro bira as an activity mandalo nene kalo ok en gimoro mano obedo ni ebiro bedo nyaka chieng' kendo ne wang'eyo to konyiso ni ka gima kamano biro to gik moko mag sirkal ok ringi kata gik ma konyo jopiny ok onego bed ni ring ni dhi mbele ni chung' nikech koro ji te oketo maino e wach mar AUC. Koro gima timore e creation mar offices gi gin bende gibecha becha to mana ka giluwo chik mana kotim gi e yor chik ma japiny bende oyie ni an adonje. To kwa doje mar governance mondo kon japiny en gima duong' kabisa. An kuoma en gima duong' kabisa governance. Ma wawuoye about appointments. NADCO report way about appointments. Kako nego timre. Inclusivity mag jopiny te. Ok ni appointment favor jomoko than jomoko e Kenya ka. Onego waneni
gigi te omako jopiny maka appointment wuok imiyi on merit kendo o involve jo Kenya te. Wawacho kata ni wakete jo Coast bobede ka, jo Nyanza bobede ka, to namba ji be nyaka wang'e ni joge ging'eny marom nade. Nikech iyudo ka dhoudi moko king'iyo gi kaluwore kod census mokalo, iyudo ka gitin, to ka appointment biro tichako imiyogi mang'eny moingo kata dhoudi madongo kolingana gi Kenya National Bureau of Statistics. Mano owuoye ahinya e wach governance. Kanyo ta mana dwaro ni onego bed ni mano osedhi kata mbele mondo wane kata ka appointments mawuok through the executive begin gi face mar Kenya. Emomiyo wacho ni baba en face mar Kenya. Oingo bedo, to me, kata ne post obedo created kawuono, an ok an in support mondo President Ruto appoint baba prime minister. Onego wach ni kete chik ni jopiny oyiere prime minister, kata kete chik ni parliament omi chik mar yiero prime minister but not the president. Ka in case waloso gini mondo wami baba a soft landing, ma it's not even a soft landing. Siasa en gima lokore okinyi godhiambo. Ndalo mane wachako gi Kibaki ne wang'eyo. Ok onyiso ni ka macha nokalo President Ruto koro biro bedo an angel ma siasa. To time mana kaka Kevin bendo wachocha, do we have that thuolo benitie moromo mar loso gigi mondo gigo timre kako winjore. Sani mudo wantiere wadonje 2026 en campaign period ma kata gik mwaneno sani dhi lokore within 1 year. Koro thuolo no be wan kode, to an awacho ni thuolo onge. Seche mwachope ni thuolo onge, gima onego wang'e ni japiny mantie piny kachacha ngima moridore ni dok ne piny nade. To ka ngima ni osedok ne piny, to wachako puonjo japiny ni koro weche siasa kata weche governance kama kaka wadwa involve mondo ufeel ni uparticipate e gimora mora matimore pinyu. Yes. Kevin Osido, kaduki etu wako kinyi makawuna geno ni waseloso yore maga tudruok mar mbuye yo makare kodi ka intere e gwengo mag Garissa. Kata kamano nyaka sani koro ang'eni mbaka en mana mar neno kaka inyalo chug lemo makoni kod kocha ahinya nyato ne jotelo manitiere pacho kae. Kata kamano nyaka sani ka oket mano apisi mano mar Prime Cabinet Secretary kata mar Prime Minister kaka ne oyange kod report mar NADCO kama ne mbaka magore gi sani. Kata kamano ere kaka apisi makamano seche moko nyalo bero obed weche go maga telo kata governance pacho kai, weche go maga inclusivity kata mar riwo ji duto kas e sirikal ka chiel kod weche go maga wanyalo wacho ni tego weche mag siasa pacho ka bendo bro konyo e tego weche mag siasa, telo makare ka chiel kod nywando ji duto e weche go mag telo makare pacho kai. Osido penjo mi penjo gin penjo mabeyo ndi. Tego weche mag telo, tego weche mag representation mag oganda kata inclusivity, mago gin gik mabeyo ndi. Mak mana ni kaka itimo siasa e pinywa ma Kenya kato pogore. Kendo waseneno ni kato bedo ni wantiere gi ofise kendo kata wantiere gi lemo mopogore mag oganda. To ng'eny ne samoro weche mag telo supersedes kata okao okang' mambele kendo mamalo kendo imiye emphasis moloyo weche mabeyo kaka miwacho mag tego weche mag siasa. Omiyo kata wabed gi office kaka mar Prime Minister kata Prime Cabinet Secretary, pogruok malong'o ma wanyalo yude kaluwore gi gigo ma ja Kenya dwani mondo ne katimore onge. For example, kata ka jakom ema mondo ni obed Prime Minister no, Jimang ne more ja Kenya en especially ma nyabera kunde kaka kunde ma aicha en ni jakom ni jilemo e sirikal. But penjo maduong' en niya bedo ni jilemo no ere kaka obero weche mag ndara. Bende okelo pi e West Yoma Ward kacha. Bende okonyo ji mondo obed gi weche gi yath e siptende. Daktache mago koko pile mag mandamano gi. Bendo jakom Prime Minister bedhi konyo gi mar mondo giyud godo salary magidwarogo kata chudo magidwarogo. Sani wan gi issues madongo mag weche mag junior secondary school. Ni serikal mamalo kata poko chopo pesa e skunde kaka ne odipo bed ni gichopo. Bedo jakom Prime Minister mago bende dhi konyo adier mar mondo jotimre. Omiyo politically
To en gima ber nikech koro josiasa biro yudo satisfaction, gibiro bedo gi mor ma gidwaro no, gibiro bedo gi chuny mokwe nikech koro gigo manyalo konyo gi kisiasa osetimore. But king'iyo weche mag development kata dongruok to kane ka bedo jakom prime minister kata mana weche mag prime cabinet secretary nikech king'iyo gima waluongo e weche mag telo ni institutionalization of the institution. Manyiso ni foundation machalo nadi mimiyo kom midwa ni mondo oketno, kom no obet e wi ang'o. King'iyo offices ariyo ma wawachogo, magi gin jok ma bedo appointed gi jatelo miluongo ni president. Aye to bende kata king'iyo report, to report owacho kacha ni gidhi timo miluongo ni assist the president and deputy president, coordination, supervision, implementation, government programs, policies, projects. Aye piny kacho ndikri nang'o ni ginyalo perform any other function as may be directed by the president. Manyiso ni teko mar office ariyo ma owacho gi Joyce gin teko ma pod dok ne president. Masa sayamba ka samoro jakomo wacho ni maandamano nitie nikech abductions ng'eny, waneno ka police goji ahinya, to koro samoro ibuogo wani askache mag jakom osegol. Jakom ok nyal dhi e bura kata e office nikech petrol mtoke serikal pok ogo petrol. Nikech institutionalization pok wamiyo gi teko moripo bed ni ji bedo godo e ofisego. Omiyo ber manyalo bete Joyce en mana ni josiasa nigi satisfaction magi, but ka chopo weche mag development kata mag dongruok mar tunge mopogore opogore mag Kenya ka, to kapar ni nyalo bede. To mano en gima kata king'iyo weche mag devolution ni jakom ni en ng'at ma en jalno miluongo ni the father and grandfather of devolution. But king'iyo kaka sirikal mamalo chandre gi sirikache mag kor gwenge, bende penjo maduong' nyalo bet kaka ne penjo ni nadko bende nowacho ni mondo ohala omenda madhi e sirikache mag kor gwenge mondo omedi. Koro dang rit kod gi jakom ni nyaka bed prime minister eka mondo sirikache gi mondo med pesa. Omiyo ber malong'o Joyce manyalo wuoke ni koro ni ogai mar ODM Raila Amolo Odinga obet prime minister anto ok ane. Dongruok maduong' madang bedo jakom prime minister kel kata mane thuchewa kuonde ka bende an ok ane. Gima duong' en ni teko mar Kenya kata teko mar Jaluo mar mondo gone kura ng'atno malong'o manyalo kelo dongruok en kanye. Is it a must ni jakom nyaka ting' bad ng'ato? Is it a must ni jakom nyaka bed prime minister eka mondo development kata dongruok mondo obedie? Omiyo kata kama gin gigo madhi mbele, wapenjre ni to dwaro mar japiny e weche mag prime minister kata mana prime cabinet secretary ng'eni bende ka walose weche mag prime minister to nadko bende nochako wacho ni office moro be nyaka ket miluongo ni leader of official opposition ma bende nitiere gi deputies maggi. Penjo maduong' manyalo bet en ni ere kaka gigi konyowa mar mondo wasir weche mag dongruok kendo mar mondo wasir gigo maluongo ni governance structures magwa ma Kenya ka. Katieko Joyce en ni wasebedo gi tim marach ahinya kaka jo Kenya. Mokwongo ni waloso ofise ne ji mar mondo gibed e ofise go. Namba 2 ni kwaseloso ofise gi to I expect ni communities are now pacified because of inclusivity e weche mag telo kata weche mag dongruok. But king'iyo kaka benefits ma japiny yudo e weche mag telo kata mag dongruok kaluwo ofise gi bende ng'enyne onge nikech gin ofise ma gionge gi structures gi motegno. Omiyo ayie gi David ni obed ni en prime minister migone kura mano to David maber kendo kanyo e kama wanene capacity mar jakom miluongo ni Baba Raila Amolo Odinga. But gik mimiye mag appointments has may be directed by the president mago to gi gik ma jakom ohingo to en nikech jakom osechung president dibich kae e Kenya ka to didek jakom yomboga timaye didek jakom yombo timaye. Wapenjre kaka oganda ni ere kaka wanyalo rectify kata loso challenges ma wasebedo godo e yo ma wago godo kura e yo ma wanyalo kawo godo gimiluongo ni telo mar Kenya kae. Be nitiere gigo ma wanyalo timo kata gi opportunity ma bende wantiere go nikech wang'eyo ni kata mane weche mag AUC gi bende ji osewacho gik mang'eny kabisa. Moko gin gik mabeyo, moko gin gik maricho.
to wan kaka oganda sami wacho gik maricho gi wawinjo nang'o be nitie gigo ma wanyalo timo mar mondo okonywa in towards preparedness mar kata kura mabiro ka jakom ok nyal chung kata ka jakom dhi chung bende nitiere ng'atno mosementa kata ng'atno ma wafil ni ka jakom oting'o bade ni en ema odhi gore gi jogo madwa ni mondo gibed jotelo mag Kenya to bende oganda wa ma kaluo nyalo sapote bende wanyalo go kura malong'o ma chopo debe ma kata ka ji dhi e court tiwacho ni kura ma ogoni en kura mamiyo for example Kevin Osido bedo president bende en kura ma is indisputable kose en kura ma ka ng'osego to bang'e wadhi e street to wachako wacho ni migiuru prime minister losnegiuru office mar official opposition to en nikech Joyce ebed ni jakom okawo seat mar Africa Union Commission chairperson ni ok apar ni weche mag NADCO doduogo ok apar ni weche mag prime minister gi doduogo ok apar ni weche mag prime cabinet secretary gi noduogo ang'ono momiyo wan ema nyaka go kom momiyo wan ema nyaka go mbaka mag group piny ni mondo wang'e ni to oganda mar Kaluo Mheshimiwa Migosi Raila Amolo Odinga ni ogai mar ODM ere kaka wadhi pacify omiyo as we talk about all these conversations wabe kaka oganda wapenjre ere kaka wanyalo ikre ne kaka jogo ma Mount Kenya sani ikre ni wan gi ng'atwa ka ma wuod Wanyororo ni ene modhi konyowa ene monyalo romo gi ji wan ere kaka wan wajipanga mar mondo kang ji bet piny mondo pogre nyaka lemo to wabende wabet kacha wacho ni wabe wan gi jowa magie gin kama kaka wadhi mondo wagore e lweny manitiere ni omiyo wach mar ni losonwa ripode ni kia ji bet mondo Bomas mondo lose weche ma Kaluo mondo manyne godo jakom kon ok apar ni en gino ma an oripo bed ni moro wa kata mna jogo mabete bunge la mwananchi mabuogo Mheshimiwa William Ruto ni Raila oduogo Kenya ka ni nyaka miye gimoro ang'o momiyo nyaka mi jakom gimoro ang'o momiyo en ma nyaka miye gik moko ere kaka wan wanyalo hakisha ni sama wadonjo kacha to wadhi mar mondo wabende wakaw gimoro kendo wakele dala ma gik madware ni mondo konywa as we head towards 2027 nikech anto kan gi yie ni kura dhi biro 2027 I have this view ni en gimi dhi chwale mbele to kata kidhi chwale mbele kata kodhi biro 2027 ere kaka wan kaka oganda ma Kaluo wajipanga mar mondo kama jomoko bende donjo iye kanyo wabende wadonjo iye kanyo to en bana kwatimo kamano Joyce eka weche mag dongruok wanyalo kelo e oganda wa eka weche mag development bende wanyalo kelo e oganda wa ma ok ni jok moko bet mondo losnwa godo report manyiso kaka achiel kuom kata ariyo moko kuomwa nyalo bet e okang' ma mbele eka mondo gikelnwa weche mag dongruok. To penjo machielo bende nyalo bedo ni ka ochuog lemo makamae ahinya to mano mar prime cabinet secretary kata mar prime minister pacho kae bende obro bedo ka oduoko pinya PM e ng'wech mar laro content piny Kenya ahinya to e yiero mabiro mbele koso bo bede yo machalo nade kata kamano Osido ka achiel kod Matinda adwa ni wakaw mana yueyo madundo gi sani ka waduogo to wabo bedo ka waduogo penjo makamano ka achiel kod ote manyakwa Ramogi Ajwang chwalo nwa gi sani kik idhi mabor. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth.
Ngoma Owake. Wuok tich nyaka tich abich, Saparo Dhiambo. Kik bai. Love is a beautiful thing, and this February, View Sasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ametazima moto. Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on View Sasa. I miss you. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Aru Piny okinyi ma kawuono. Kaponi kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo, Kevin Osido, jatatije mano mar County Governance Watch, kaachiel kod David Matinde, jalony weche mag telo. Watwa kotudore kod report mar NADCO. Bende obotiyo kokete tim koso kobedo kotiyo yo makare. Kosen mana mano makoro chier sani mar mondo mi ochuog lemo mag telo ne jotelo mamoko e pacho kaya. Singoni nabobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalo no okinyi ma kawuono. Ote makamago adwa nasomgi achiel kachiel wawinja ne paro mag joneno magwa kuonde mopogore opogore magineno wa okinyi ma kawuono. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni an kaka japiny ma kawaida ok ane gima NADCO ni dwa konyago kata dwa konyo godo ordinary citizen. Kwa nyalo mana dok e ote moro no, gini en mana ketho sa gi resources mag jopiny. Gini nochakore chon madikoro setieki. Odhi mbele kocho ni gima mako dhok en ni thoth jo komiti mag NADCO gin joma osomo chike. Ang'o momiyo gidwa chuogo gik maonge e katiba. Katiba ne osebiro, nyaka waluor katiba nikech mae gima jopiny ne o participate fully masani waneno olemo mar katiba. Odhi mbele kocho ni moko kuom jo komiti no Lango Pio Wandai gini no se yudo tich e sirikal. Mae nen pigo ne NADCO. Odhi mbele kowacho ni kagi kelo gini ne jopiny e yo ombulu to idhi lware. Jakom winjo koro oyue mos. Ochama mane osethagorego koloso bende osetetea ne jopiny ndi. Oket maino mare ne chama mar ODM, wan pod wahere kendo wagene kata ka oonge e sirikal. Aluo twak ka anu moja e Nakwero kama na inya Ruth Nyathi Ochieng'. Morino yo wacho na winjo twak Joyce to mistakes wacho ni mistakes ma Dev wacho gina diera. Onego government onego gingi mistakes manotimore mondo kik ginuogi. James Masinde Oduor bende wacho ni Joyce Oduor mosna welo. An gima ang'eyo ne president ne tiyo matek mondo baba odhi AUC nikech baba nyalo pinge e siasa mare. Ong'isa ka ini penjna jolony ni jakom nyalo tiyo gi president kamoro achiel ama ginyalo timo nang'o nikech baba noserem malo.
Shemotho bende nyisa ka ni greetings Joyce aluo twak kendo amor ma obila Shemotho an kod penjo ne welo. The NADCO report was presided over by Honorable Kalonzo. Haya, sama koro idwa kete tim to moko kuom jo Azimio kaka Kalonzo ne oselando wuok dhi bet nang'o. Mar ariyo, wuoro Nyasaye ma oloko dhoch momiyo Raila kawuono ilaro. Haya. Wan sani warito mondo majority leader omiwa. Kata kamano Raila nyaka tang' mathoth kik ti kode kaka ngas gi josiasa. Mago kuom ote ma joneno magwa chwalo kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Janeno moro penjo moro e yo makare. Penjo no bende adwa nachwal ni wang'eyo ni moko kuom jogo mane obede kamiti mano mar NADCO kwatiyo kod ranyisi Opiyo Wandayi makoro wach ni nitiere sirikal to bende wang'eyo ni Kalonzo en babede ne en jatenda Azimio ikine mane itwaka mane NADCO. Wang'eyo ni jo Kenya Kwanza ne gin ji 5, jo Azimio bende ne gintiere ji 5. To masani makoro bende waneno pogruok manitiere i Azimio. Opiyo Wandayi bende no sekalo tong' makoro nitiere sirikal. NADCO masani koro igoyo mbaka ne ni odhi bede yo machalo nade matinde. Erokamano. Gima ng'eyo NADCO ok obedo attached to Azimio kata Kenya Kwanza sama wuoyeni. Ne en gima ne principles mar Azimio gi Kenya Kwanza obet mowinjore koko los committee. Koro committee manolosi manowuok gi report mar NADCO omiyo NADCO teko moengo Kenya Kwanza coalition kata Azimio coalition. Koro ywaruok mane Azimio kata madibede Kenya Kwanza ok mon report NADCO bedo e team ma jogo ma owuok ema koro ka gino bet e team to biro bet oko ok gibete e iot. To mar ariyo kendo aneno Shemotho kowuoyo maber kabisa. Siasa en siasa to power nowach ni power is transient. Power ok en gimoro mabet nyaka chieng'. To wan kaka oganda mar Joluo wang'eyo kaka siasa nochakore mana chon 1952 kendo waseneno kwasomo kendo kwapuonjore kaka osedhi. Seche makoro chopeni an amana gi weche ariyo ma jakom onego timne oganda Luo. Namba 1, ka NADCO ni ne nyalo bet gima ber mondo piny Kenya obed piny achiel ma ok opogore kaka opogore kawuono ni. Kare onego ket gimoro ni wabed gi rotational presidency ma wawacho ni region ni kobet president igni 5 kata 10 region machiel makoro golonwa president. Mana kaka EU timo niya kodhi south machielo odhi east mondo Kenya cohesion mwadware governance cha mano one way mar kele. Koro mano onego bedi. Mar ariyo, wamor sani gi sirikal to kik wiwa wil ni nitie oganda moro ma ok mor kodwa ka wan e sirikal kendo gi kalak gi ni ber ok bi e pinywa. To gini ka wang'iyo kendo kwasomo ok ochakore kawuono, nochakore igni before independence ma joka nong'ado guok mowacho ni oganda mawuok koni oganda nage ni ok wayiene gi bete telo. Tapenjora ga seche moko ni to oganda Luo be wan gi jodongo ma be nyalo keto ji piny mang'ad guok ma wach ni wasathagore moromo walok dhochni dhok ilocho iloko jo kanisa kaka wan wang'eyo ni dhoch watere remb Yesu to waloko dhoch guok mane joko ng'ado cha pod wanyalo loke mondo oganda wa bende obede tele piny ni. Koro mana weyo challenge ne jodongo to gi jotend kanisa mawuok e Luoland nonuru wachni mondo ulok wachni. En gima notwe koro nyaka loke gi muma kata gi jodongo ung'e kaka biro loke. Ka mar adek mondo Jaluo oneni dwa bete telo nikech telo no wang'eyo ni resources gima wamanyo duong' ni en mwandu mag piny kata gi keni mag piny. Ere kaka nyalo chopo makon jopiny e thurwa kacha. To Kenya ka wang'eyo ni ka ng'atu ni malo to gikeni choponu moloyo ka oonge kanyo. Ka wadwaro ni mondo wabede sirikandni jakom Raila Amolo Odinga Baba odhi olore gi President Ruto uket jodongo piny to ubet ga put ukuodh wach mar telo mar Kenya mondo Jaluo kik bed apis ni wapis Baba adwo ni wapis Joluo te. Uwinjru ni 2027 modong' higa achiel to wadhi e yiero ni losuru NADCO report Prime Minister obedi to uwinjru ni jaduong' President Ruto itin to Baba duong'. 2027
bak babu bed president ino yieri prime minister to lose iya put kacha mondo tuere mano to an abiro wacho ni kare Ruto ohero baba kendo dwa duoko ne baba erokamano kuom kony ma baba osekonyego mondo 2032 odogi obed e telo babu duogo bed prime cabinet kata Musalia beni kacha en bende dwaro telo mano gima nyalo wacho mondo wapis joluo te mondo wan be wafil ni Ruto ni en ng'atwa nyohero baba gi chunye te owene kom 2027 en obed prime minister babu bed president 2032 odogo bed president nikech chik pudo yiene to penjo bende ni mana kaka pachi makore somo mariek no penjo ni bende 2032 kochopo bende saponi owene baba be bo wene kalo ni wang'e maber kaka telo to mit gadiera kata kamano adwa ni wasoma ne moko ku ote moro kapok wadhiro sida winji kinyiero kanyo matende ni be nitiere kod wach moro Vitalis Ochieng wuod game karariu wacho na luo twak Joyce Oduor ka chenro dhi koda makare gi koni wachiwo maber amago winja nikech en ofis maonge teko kendo ok odhi konyo jopiny. Odhi mbele kocho ni Jo Kenya Kwanza dwaro mana kaka gidhi tieko Raila, gigo gin ema gipango kendgi kendo gin ema gigoye kura kendgi. Magi dwaro ni Raila koseketie to onge duol, onge wach arito neno. Erokamano ahinya Vitalis Ochieng wuod game karariu. Osida winjo kaka in bendi bonyo kanyo kachiel koda paro mopogore ma joneno magwa chwalo gi sani. Winjo kanyo kama tinde bende osumbo paro ni kaber mar mondo mi oduokne baba erokamano e yo makare to ber ka koro Ruto bedo tenge owene baba thuolo mar laro komten piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Joyce, ni gibilungo ni paro en gima ber omiyo kata kaka Daudi wacho no bene en aparo maber mak mana ni kaka iwacho adieri en ni telo to mit ndi kendo ka jal ma wantiere godo ni king'iyo kaka osebedo kotimo gike to paro maliw kendo maber kaka ma Daudi wacho no to kapar ni Mheshimiwa Ruto nyalo bedo mak mana ni onyalo temo kaka onyalo kendo kaka ber ne mar mondo kaka ne wawacho mokwongo omak tie baba kendo mondo tue nikech adieri manitie to en ni ka baba ochungi Mheshimiwa Ruto kaka gik moko sani osebedo kadhini to dhi yombe 2027 to mano e gima lango Ruto ok dwa mano e gima president marwa Ruto bende ok dwa contest manyalo kete one term president which the reality mantie sani kata surveys mosetim ma samoro ok nyis jopiny kata gi jo intelligence en ni Mheshimiwa Ruto en one term president kaluwore gi kura kogo sani to kodhi do omiyo kama en political context manyalo dhi mbele nyaka 2027 to unless kura okwal kata systems makoro sani watemo keto e yo maler mag IEBC obedo interfered with to Mheshimiwa Ruto ok dogi omiyo bende ong'eyo ni to ka ng'at manyalo miyo ok adogi kech be king'iyo kaka ne jo-Gen-Z oloso gibe sani gijipanga malich emomiyo apenjo ni to wan kaka oganda ere kaka wan wajipanga ere kaka losruok makare ma waketo mikakati maber kabisa gin kaka magi gin omiyo bende mikakati moketo en mar mondo otem jiwo ahinya osiep ma osebedo e kinde gi migosi Raila Amolo Odinga mar mondo kata kang' chieng' moro odok wayo kura kocha to wacho ni dongune kana tere AUC mana asire machung' kode to mana ng'ane gini ma ok nogochonwa ng'ane be ok nobiro mondo okuche ng'ane ok nwang'e kama nochung'e onyalo bedo gi excuses mopogore opogore bende Joyce kaka waseneno kaka president marwa tiyo gi jokaluo nosenyaka hakikisha ni wantiere e government whether we get services gi jogo mathis mantie sirikal or not mano to en mbaka ma inyalo go chieng' moro achiel but kisiasa en koro en gi pacifying spirit ni aseketo joge e telo gibende sani gichiemo e sirikal kanyo kendo boards bende gintiere parastatals bende gintiere kata lemogo kelo gimoro kaluo kucha whether kelo kata kel mano to mbaka ma samoro ok nyiswa omiyo gima duong' en ni sani ka jakom ema nyalo miyo kik obed president 2027 ang'o gini madang' otim omiyo wabende kaka oganda wange wa idino kendo iumowa penjo maduong' en ni to samidino wangewa kendo iumo mondo kik wanen gi ere kaka wayudo benefits e kuonde gi kindiko polise adi mare nyalo konyo mondo obed ondiki e oganda makaluo sami ka jolweny
ere kaka mago benefits mabende wanyalo yudo sama ikawo bursaries mag skunde sama CDF wabunge kawo kata wagore weche mag majority gi minority ere kaka gigo konyowa mar mondo wayud gi benefits to gima duong' Joyce en ni chieng' moro achiel jakom ni dhi kalo to ok nyal bet ni reference mar ng'ama iluongo ni jaluo nyaka bed mana ewi ng'at achiel miluongo ni Raila Amolo Odinga baba. Ka chieng' moro Nyasaye osekonye mokalo ere kaka wanyalo hakikisha ni sustainability mar gima iluongo ni leadership and governance en gima wamako kendo en gima pod tero wa mbele. Emomiyo penjo kacha mokwongo en ni to ere kaka wanyalo hakikisha ni lemo machalo kamagi tiyo kendo gikonyo jopiny. Mokwongo en ni nyaka wabed gi gima iluongo ni monitoring and evaluation structure mabende onge. Ing'e ni sirikache mokalo particularly before devolution ne wantiere gima iluongo ni midterm evaluation framework. Do kata sani pod itime gi jo treasury but en structure ma weak nikech mana jo sirikal emikawo kendo waseneno ka migosi Eliud Owalo romo gi jotelo mag sirikal mopogore kendo gigore tik gima gitimo maber gigo tik gima gitimo marach bende samoro gigo tik to japiny ok duokne gigi mondo penjre ni to kane sirikal owacho ni odhi gero ute Alego Usonga bende ute gi ogergi koso ok ogergi. Kane sirikal owacho ni gidhi gero ndara maaka ochopo kacha bende ogere koso ok ogere. Kane sirikal owacho ni dhi ndik daktache maromo kama bende ondikgi koso ok ondikgi. Magi gin mbake migoyo within the walls of government to japiny moripo bed ni services gi chopone to ok wane ka services go chopone. Omiyo sama walose weche mag kaka proposals mag NADCO report gi to wapenjre ni to voice of the common man duond japiny cha en to en kanye. Bende nyalo bedo thuolo mimiye kata kaka waneno samoro ikawo speeches mag president tioro ne county commissioners ni mondo gidhi gisom ae tipogo gi ne jopiny. Bende sirikal nyalo invest in a structure machalo kamano mondo kata kang jakom obedo prime minister makura winjo ka ji wacho ni to bende inyalo penj japiny ni to ere kaka bedo prime minister mar jakom ni konyi bende omiyi mondo okidhi e siptal to daktari nitie kose onge to go tik kamoro ae bang'e sirikal kawo gigi to chako ng'iyo godo kaka okonyo godo jopiny. Awinjo ka jawinjowa moko apada en Ruth Nyathi Ochieng' openjo to ang'o momiyo wadwa ni mondo wakona e tok katiba. Sirikal mar Mheshimiwa William Ruto mar Kenya Kwanza ni ok osebedo gi ratiro e yo mar siro kendo luwo katiba. To nikech king'iyo kaka Article 43 human rights, economic social justice issues, abductions dhi mbele ka wantie nyaka gi jogo masani jo Kenya piny to ng'ano masando Besigye kuma entiere. Ang'o momiyo for example Besigye nobedo abducted Kenya ka ni make gi thuon wendo mana mobiro mae piny machielo. Magi samoro gin gigo mano contribute bende momiyo kata mana Mheshimiwa Museveni bobedo kara kura madwa dhi goyo ni be samoro kara onge tiende monyalo kelo. Pinje moko ma bende ne wa expect ni dhi konyo wa go kura gi be penjore ni to kara chalo mana kamae. Omiyo wachak piny ni to gimiluongo ni katiba ni space ma constitution of Kenya nyalo bedo godo e thuolo ma jakom bedo godo prime minister chalo nadi. In my view and I agree with Dave bendo wacho kanyo ni onge nafas machalo kamano. Ruth Nyathi Ochieng' be penjwa ni to ang'o momiyo wadwa ni mondo wakel gigo ma onge katiba mondo ket e katiba mana mar mondo gi satisfy personal political interest. An kako oganda mar jo Kaluo dwaro mar ber ni ka wapenjore ni to ere kaka wanyalo rectify gigo mosebedo maricho. I support for example proposal ma Dave wacho ni mondo Mheshimiwa Ruto gi Mheshimiwa Raila mondo swap positions. Ok apar ni chance machalo kamano nyalo bet but ka en gino ma as oganda wanyalo dok chien ma wapenjre ni post Raila Amolo Odinga en ng'ano madhi chuth. Jomoko wacho kia Babu Owino, jomoko kia wacho kia ng'ano, jomoko ba winjo ka wacho Kevin Osido, jomoko be samoro wacho Dave Matindi kumoro kacha kata mana Joyce be samoro ba kamari goyo kamoro, you never know. But the issue en ni to ere kaka waloso karwa kaka jopinje moko loso kargino. Ere karwa ni kaka waloso opportunity mar handshake mar report mar NADCO ma wantiere godo ni. Ere kaka wanyalo lose makata ka en ni siro katiba to eji nyalo wacho ni Mheshimiwa Raila Amolo nomiwa katiba wasire uru. To ka wasire to wasire e yo ma katiba ose propose mar mondo wadhi godo mbele. Omiyo katieko en ni tiyo gi president ma wacho cha
apani en obila sheme mowacho ni to ere kaka angiti gi president. Sani tiyo gi president en interest mar president, ok en kata interest mar Mheshimiwa William Ruto. I mean, ok en interest mar Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, en interest mar president. Ni kodhi kaluo kacha, to ji neno ko support ng'atwa kendo wamor kode kabisa. To bende waseneno, ni ndalo mokalo kanodhi tiba nyaka gi kite. Ji riembe malich ma kaongo, kasongo, gik miwacho ok gin gik madieri. To bang'e kane koro gisemosre nyaka pogunwa lemo moko matin tin e sirikal kanyo, to ne kaka koro ipake malich. Kendo kodhi kata Kisumu kacha, kata kodhi Siaya, kata kodhi Mbita gini kuonde ka kodhi Homa Bay, kodhi Migori, to ne kaka koro ji chung kode. Ere kaka wanyalo sustain gima machalo kamano. Omiyo mano e mor President William Ruto. Ni anyalo bedo assured ni joluogi ang' nogona kura. But eke ber ma wayudo e gone kura. Rachne adier kendo Joyce, eni kata jogo ma waketo mbele wa, jogo ma waseyiero kendo ma gin representatives maloso e mbele wa e bwo telo mar Mheshimiwa William Ruto. Bende samoro ok gine gik ma oganda neno. Their interest is personal. Kendo penen to anto koro mi atenda moro mar kata mana gero dirise kata dhoudi, mi atenda moro mar telo smiti e weche mag affordable housing gi, abedi yeni an gi nyithindo moko kacha madwa ni mondo med na pesa moro matin mar basari. Ok en interest ma nyalo gero oganda kaka mar jokaluo. Omiyo wapeyre ni to sama wan gi opportunity machalo kama. Kata kokel public participation group, kapo ni chik mar referendum ibolos gi jobungu, mokel nwa gini public participation. To dware ni mondo wang'iye beyond tiyo gi President William Ruto, nikech post Raila Odinga nitie ng'ato madhi biro. Post Mheshimiwa William Ruto nitiere ng'ato madhi biro. To en nikech jogi gidhi kadho. Thuolo ma wantiere godo kaka oganda en ni mar mondo wang'i future. Ere kaka gimiluongo ni shared prosperity dhi konyowa kaka oganda mar mondo wadhi godo mbele. Of course katie kageno ang'e. Thuolo marwe madhi karumo. Jawinjo moro pento Azimio ni. Kalonzo gini koro ni kanye, Kiawe Tangula, Eugene Wamalwa gini ni kanye. Wangeni kane nadko chakre, so as opposed to the BBI, nikech part of the reasons ma BBI no gore piny, en nikech ne onge chik. Mechanism mar tiyo malongo, mar sustaining the process ne ungi. Tinenyo paro kane nadko chakre, to wabunge no bet piny as a joint house, mano en National Assembly and the Senate. Magi kalo chik ni establish gimilongo ni joint committee. Omiyo whether Kalonzo nitiere NADCO kata Eugene Wamalwa onge, NADCO dhi mbele e yo ma kaka nobedo structured nikech wabunge nobet piny okalo chik within their standing orders mar establishment mar gimiluongo ni joint committee. Omiyo mano en gima dhi beyond individuals, beyond political parties and also beyond personal interest. Thuolo marwe maneno karumo okinyi makawuono kwadong' mana gi dakika achiel kende to atieko twak mar okinyi makawuono matinde. Adwa ni iriw penjo makamae kod wachni mogik okinyi makawuono. Wang'e ni osebed ka itemo mar mondo mi ochuoga lemo mopogore opogore ahinya to mag telo e kinde ma kata kisera mag ombulu NADCO bende ero nobiro ochwalo paro mano mar chugo lemo mar Prime Cabinet Secretary. Nyalo bedo ni lemo makamae kata kochuogi kata mano mar Prime Minister to nyalo duoko piny piem mano mar laro komten piny Kenya e kinde mabiro mbele nikech wang'eyo ni adiera ji mathoth jawuok oko mar mondo mi olar komten piny Kenya to koro kochuog lemo makamani bendo nyalo duoko piny piem mosebedo kwaneno kata higni mokalo chien kaachiel kod wachni awacho gi yor ariyo. Ken Osido osewache ni to base man, what is the base ma ichuoge telogi. Ma wacho kaka jothurwa onego wang'e kik wamora mora gima ni wiye to onge gi base madhi ting'onwa teloni. Mar ariyo, gimomiyo dhi duoko competition to kodhi duoko chien nikech dhoudi gi beneno ni resources ok obedo devolve, gin mana kacha cha ema malo kacha to wambe wadwa ni jo obed malo kacha. Piem dhi bet to gima dhi timore ni koro ok en odhi bedo winner take it all ni ng'amo yombo kawo te. Ofis moro dhi bet ni namba ariyo in be ma ondusni idongo. Koro katieko taparo mana ni baba nosemosore gi President Ruto kendo kwe onego bedi. Jotendwa mane ground kacha bonego kaw that advantage mar mosruok gi dhoudi machielo mondo wabed gi dongruok e gwengewa, wabed gi kwe e gwengewa kaka for example kuond machalo Sondo Nyakach gini kacha wamosre gi jogi mondo ohala odhi mbele e kindwa. Kaka mana for example kaka thuche wakucho seche makamage ma japiny dwa neno niya mosruok ni okelo ndara mane thurwa ka. For example thurwa kucho nitie yo moro ni C271 aka moro ni Stopamba kochomo Kapsorok. Mosruok ni
japiny makacha dwa neno ni baba nomosore ndara ni olosi nikech mosruok. Koro jotendwa piny kacha kaka Duma Wuon Wuorgeni who take that advantage tutero ne jopiny ni mosruok cha obiro nyaka piny ndara e oyudo. Mane gima nyalo tieko go ni wakaw advantage mar mosruok gi goodwill ma baba nigo kod Ruto sani mondo jopiny odhi one duoko. Erokamano ahinya. Kevin Osido, wachni mogik ka watieko e bura nyiriri 30 ka watieko kod okinyi ma kawuono mana mapiyo piyo. Erokamano kuom thuolo machalo kama, kwayona ne jopiny en ni wadhiuru mbele gi ng'iyo kaka sirikal tiyo. Gima rach wawacho, gima ber bende wapuouru at both national and county level. Sani wan gi miluongo ni county fiscal strategy paper matimore e county kumoro amora ma intiere, particularly gwengewa ma Kaluo. Wawuoguru oko mondo wadhiuru mondo wang'i kaka gini dhi konyowa e weche mag budget mar mondo projects ma wadwa ni mondo losnwa gi sirikal mar county mondo olosi. Erokamano ahinya. Soma ne ote mar Engineer Lazaro Kanyambo katieko. Onyisa ka it is very devastating to watch unpatriotic leaders celebrating the loss of the nation at the international stage. Nyocha gilamo marach mondo Raila oduogo konygi struggle kod their own political issues. Koro ero Raila oduogo. Wamiye advice ni waseneno our true friends and enemies masquerading as comrades in struggles. Oye olos coalition kod Ruto kendo oye okaw senior position in this government mondo joka oyuagi kagihero. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyade. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Erokamano ahinya David Matinde kaachiel kod in Kevin Osido kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod Manyakwara Mugejwang. In bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak moro mokwongo. Kata kamano warito mar mondo mi wane ane ni to gigo manitiere e report mar NADCO ibo bed ka ikete tema e yo machalo nade mar mondo mi japiny in kaachiel kod an wawinjane ber ahinya to e lokruoge mopogore opogore michano tim e pacho kae. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi jai lieta. Kik idhi mabor. Then the other problem one go be maduong and pricing. Kaindi pok ji odhie pricing mar per kilo. Ng'ato dwani kabich to pimo e lwete ne to wacho ni ma mima. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka mungitwe walim namchumbi wabil chiemo mopogore opogore chiemo mantiere gi nyadhi chiemo mantiere gi mit nyowoyo e namni wantiere koda re mopogore wan gi lobster wantiere gi prawns wantiere go kela wantiere gi oyster waden mondo waket gi mesa wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi garlic butter garlic butter benigi ndado ma kende gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo kaimati biriani mahamri magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo